na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Wengine oken miuso. Oganda tekani oseda kuom higni mang'eny kendo chuny mor kod wach mar ni wagoli e gweng'gi. Sirkal ok osewuotho e ler, kambi mar Shanta Gold no bende ok osewuotho e ler. Piny Kenya odiochieng' ma kawuono nyaka ne ochwalo oboke mano mar siro chung' mar Raila Odinga e laro kom mar komishon mano mar riwruog pinje Afrika AUC motelo tim dwe mar ariyo manyien romo mabiro kanyakla jotend pinje Afrika. Nying Odinga ne ochwal gi jagoro mogirore migawo mar oko Korir Sing'oei kaachiel gi jambetre mar piny Kenya e piny Ethiopia mar jambetre George Orina. Okang' mar chwalo nying Raila Odinga kaka jachung' e laro kom komishon mar riwruok pinje Afrika AUC okaw kawuono gi piny Kenya kokalo kuom migawo mar tudruok kod apis mbetre mar piny Kenya e piny jagoro mogirore migawo mar pinje Korir Sing'oei piny Ethiopia mar George Orina kod jokanyo mag komiti mar kampi mar Odinga kaka Makau kod Elkana Ogembo ochungo Odinga ne apis marango chike matayo riwruok pinje Afrika kuom jatend alwora mar ugwe mar piny His Excellency Raj Bozgeth. Kaluwore gi chike matayo yiero mar jakom AUC, wang'ni en thuolo mar pinje maya e Afrika ma ugwe mar chwalo nying jalar komno. Achiel miyo chiko prawel gradi manochake Afrika AU onge ja Kenya mano osebedo jakom kata mana jagoro riwruogno. Chwalo Kenya kuom thuolo mokwongo kaka jakom mar komishon mar riwruog pinje Afrika opong' gi midhiero modhuro yudo siasa mag pogruok monj mag pasi kod mamoko. Gino makoro dwaro tiye ma jatelo mongirore kendo manyalo tawo pinje Afrika e yo mowinjore. Giwacho ni Raila Odinga en jatelo ma osenyiso kit telo makare kendo ne kod lony mararieya e weche telo kama oting'o bedo Prime Minister mar piny Kenya, bedo jachung' ne jakom mar weche dongruok kod gedo mag apaya e Afrika kod bedo janeno e yiero mathoth e pinje mag Afrika kaka jakel kwe. Bende gilero ni Raila oseloso yore mag kedo kod midhiero moko pinje Afrika kokalo kuom loso uchumi, nyayo kwe kod achiel mar oganda, nyayo arita e pinje mag Afrika, nyayo chenro mag dongruok, jiwo dongruok mag rawere, ohala kod mamoko. Mar neno ni Raila Odinga oyudo komno mar jakom Africa Union Commission. Siasa agoko kod goyo kor ne nyasi mar jatend piny Kenya William Ruto kama ne osidhe ayanga gedo mano mar kar tiego rowere tije mag lwedo e od bura Manyali e kaunti ma Mombasa. E romono pogruok ne nyiedhore e kind moko kuom jotend UDA mane onyiso ayanga ni chal ni ok gisir lwedo okang' manyocha jatend piny Kenya William Ruto okawo mano mar singo tiyo kanyakla gi jatend aduna mar ODM mathoth kuom Mombasa. Jalup jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo e od bura Manyali e kaunti ma Mombasa pogore gi romo mamoko mosebedo katimo chak limbe mare kadhana mchumbi gino manocheo gweruok mag weche siasa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunoane vizuri hapa. Tulipoambiwa na rais mkondo, aona hapa mkondo ni huo. The president is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali ndugu zangu,
Nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Gavana Mombasa Hassan Joho gao bende nyolo paro pogre jo moko ne oseji mamoko chani ne kwe okam kamano Ruto ne osemo wang' jaod bura Manyali Mohamed kod jaod bura Ira Hassan Omar kod gi pok magingo kaka yo piny Kenya kod duond buch UDA kadho wadhi nam chumbi. Shukuru sana kwa uteuzi wa mawaziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe ili tuongoze katika serikali yako. Na huyo ndugu yetu jibisha na ukimpa bendera, hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo South Kenyans awache ile vituko ya Mombasa County. Na mimi nawaomba tuache uhasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Nawaomba ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu UDA, upande waomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya. Isegogo Ruto ne onyiso jopiny ni gin ema gin kod yiero jigo magiro bang' jaod bura Manyali Ramoni mata UDA Mombasa. Mimi niko tumamisha chama ya UDA na UDA na nyinyi niliwaambia mwasi wote wameingia hii bedroom ya Mombasa mikononi mwetu. Mimi kukatisha mambo yote, nyinyi wananchi wa mafundi, si nyinyi ndio mtachagua, mnajua gavana na seneta, siasa na hizi nyinyi ndio kusema. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pogruok malach medo nyenyore lela e kind riwruok mano od oganda Baluya. Ma en kaluwore kod romo mane ochani bago e romo e boma ma Kakamega mane geto kelo kanyakla josiasa mawuok e imbo mar piny Kenya. Romo no ne geto siayo apaya magiluwo e yo manyalo miyo gi thuolo e sirkal kod dongruok mamoko. Kata kamano, romo no ne olware Luanda kendo noweyo ka gavana mar Trans Nzoia George Natembeya, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod Rashid Echesa kende ema ne ochopo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka yor bedo kod oganda mawuoyo kod dwol achiel, loso kod dwol achiel, kendo timo gik moko kod dwol achiel, to bende wuotho e achiel. Ma e dwaro mane jotelo mawuok imo mar Kenya ne godo kendo chano romo mane geto kanyakla oganda mag Luhya gi wach achiel yudo paro achiel magelo. Kata kamano, romo no ne olwari e Luanda kendo thacho pira dar. Jotelo mawuok imo mar Kenya mar chopo e romono, kendo gavana mar Trans Nzoia George Natembeya, jagoro mar UDA Cleophas Malala, to kod man en jatend migawo mar tuke Rashid Echesa kende mane ochopo e romono ka gin ji adek kende. Ninge kuom oganda man kod kwan mag jolut ombulu moingo milion 2.2. Politics about sisi kama jamii tutumia namba za namna gani ili tuache kuona baba tumepewa nini. Kwa sasa nitakana kuwa nafasi ya Mluya awe yako na kisa ya kugawa tunapata namna gani. Malala kod Natembeya ni duong' mar romono ne geto yudo yore mag kolo dongruok e piny maokni mane kosanja e mudoreo mag sirikal e lo jolut ombulu mawuok imbo mar Kenya. Sisi tumekuja hapa kwa huu mjadala tulete watu wetu pamoja, so that tukiketi kwa ile meza isiketiwe na matapendi, tuweze kuketi kupigania haki za watu wetu. Kwa hivyo wetu tumekuja hapa tuongee kama watu. Hatutaki kwamba ati serikali tukiunda serikali wakipa
kupatia Cleophas Malala nafasi ati Waluya wote wameshashiba. Hatutaki kwamba na nafasi Waluya wote wameshashiba. Sasa tuwe na agenda ya maendeleo, kwamba tuache sasa siasa ya huyu amechaguliwa ati sasa tumemalizana na Kakamega County. Mambo ya kupigia watu kura, wanaenda kugawana vitu huko, wanatusahau wakati ya kukula nyama, wakati ya kukula wita pamoja, wakati ya kukula wanakula peke yao. Tumesema nini? Jalup Gavana ma Kakamega Ayub Savula korka koreka loso bang' romo no ne Lwerie Lwanda onyiero jotelogo olero ni ne onyalo yudore lo ni ne en mar geto chiwo wich kuot ne jotelo moyudo leme piny owacho mar Kenya Kwanza. The meeting agenda was to discredit the current leadership of leaders in Western Province led by Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula, and the current nominee of cooperative slot Magiti siasa mag dho udi Kenya kendo sondo wach ginyal osni jomoklo urmathoth nyocho bang' duto ne podo yogeni okoni sirikand mar Kenya Kwanza dhi bedo kod picha mar dho udi duto. We are standing this, and it has been displayed today. Natembeya has no political line whatever. He has led today a one-man. Natembeya himself was a guitarist, and the dancer was the outgoing general of UDA, Cleophas Malala. Nafasi yetu iko wapi? Leo hii ni mjadala. Tujiulize watu wetu, jiulize ndani ya roho yao. Maana siasa ni kila kitu. Politics is everything. Ikikuja kwa masuala ya siasa, msemaji wa Waluya ni nani? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar PNU Peter Munya owacho ni gibiro bedo giromo jumani mano mar nono chung' margi ewi riwruok mar Azimio One Kenya Alliance tok duond bura mar ODM kao okang' mar riwore gi sirkal ma pacho ka. Ka olose kaunti ma Meru, Munya okwero duond bura mar ODM kuom okang' ma kamano kaluwore ni gin achiel kuom duond buche mane kwedo sirkal. Omedo ni duond bura mar PNU ok bi yie mora mora kawuok kuom sirkal mar Kenya Kwanza. Ile chama ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema sehemu moja ya serikali, si tunataka kukaa upinzani, la tupenge ndio tuweze wananchi wa Kenya with a lot of respect to our partners in Azimio led by a man I respect a lot. Kila la heri. Jaod bura ma Nyamita nyiso oganda Nyanza sirkal ahinya ma jotelo mawuok e gwengego medo yudo mar bedo jotend migepe e piny owacho kane oloso e gweng' mano ma Mukuyu mano e kar chung' bura mare mano giko diera mokalo ni Nyamita ni nyiso gavana ma Siaya James Orengo bedo mana kata sani gik mabeyo okoyi bedo ni ok nyisi ni ok nyal kwe gik moko maricho matimore matimore ni mago biro bedo yot gik maricho oganda ni e pogo piny owacho ka oganda obedo e mesa gi sirkal ma ok goyo koko e tok achiel. Especially now that even some of our own are within. And I continue to ask our good friend Governor Orengo, tafadhali tupatie space. Tumechoka na upinzani hata sisi. We are tired of opposition, bwana governor. Si kweli? Kama serikali imekubali kufanyia kitu, wacha tuwapatie muda.
We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we're actually going. See, tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. The things that are good, we will tell them inside. The things they want to divide for this nation, we will divide when we are. Seta mabusia ukiamata kwa mondo kasro mano bako leuni mago magraia maokoni otimotive magalagala kutingo chielo jong'anyo gimagina omtata okwayo ji mani kode tipo mora manyiso kaka obila ne rochora tich jong'anyo mondo ochiwnegi mondo okonye timo nonro mar yango majendeke okoni obila marwako le ne otimo ma okowinjegi ma okawnegi ondamo mar chik. Jambo la muhimu ni watu wamenaswa kwenye tangazaji na pia wamenaswa kwa makamera za watu ambao sio wanahabari ambao na ndio maana naomba hizo kamera watu watoe hiyo ushahidi kwa hiyo police investigation. Tujue hawa watu ni kwa sababu katika sheria ya Kenya anawe na uniform julikana ya mambo kufunika so sasa hii watu wanaitwa ISIS na hawa watu Al-Qaeda na hiyo tabia ya kuingia kwenye dola ni vibaya sana. Wengine ni watu wamewacha kikosi na ni milisha maalum ambazo zinatumika na serikali ama na wenye wana mamlaka kwenye serikali. So hiyo ndio mambo ningependa ichunguzwe, tujue ni nani anaua watu, ni nani anapiga watu, ni nani anashika watu kiholela, ni nani wanataka nyara wananchi na kwa sababu gani. Doma malo Mameru wachiwo chik mondo buch tichoko gavana kaunti Mameru Kawira Mwangaza kod riwruok mong'ere kanyo kaka juri kinde magirito ng'eto mar doho ma ochoro nyime nyaka boro higni mar ma jogura temo mar kiroko gavana Mwangaza e Finyakidi miwalera. Ng'eto makamano osenyuolo paro ma opogore ka penjo medore ni mit ka doho ne okalo kiewo e chiko kweth jodongo mar Njuri Ncheke mondo kel winjruok e kaunti ma Meru. E ng'eto mare, jang'ad buche Linus Kassan ma doho mamalo e kaunti ma Meru ne ochiko Njuri Ncheke mondo ket winjruok no e jumbe 3. Ma ka doho wacho ni luwore kod dwaro machal kamano ma bende ne oket kod piny Kenya William Ruto. Doho bende ne ong'ado ni gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod od bura mar kaunti no kachiel kod okinde magi mondo chopie duol mar jodongo no tich 3 tarik 31 mondo chak winj buchgi no. Gavana Mwangaza yande odhi e doho mar chungo chenro mar thiche oko e apisi kama en thuolo mar 4 nyaka ne yiere dwe mar 8 higa mar 2022 ma osetem thiche. Kaluwore kod jalup jatend jood bura mathoth e kaunti ma Meru Zipora Kinya, Mwangaza okosebedo katiyo maber kod apise kendo kalo kiewo mar chik gino ma omiyo ne ochwalo bura mar thiche oko. Doho koro rito lipot mar buch thek makoro dhi bedo e duol mar Njuri Ncheke tarik 20 mar April. E Finyakidi Ramogi. Nyakoro mojwang' gi kanyo ema wadwani wakaw godo yweyo masani ka waduogo to weche mathoth pontiere karakae ta koni ni waduogo kae kod nonro magazeti wantiere karakae kachiel nyakoro mojwang' weche thoth ahinya siwinjo mago matimore Nyanza matimore masawa mar piny Kenya e kind mamoko iwacho ni mana sani bende ka oganda mathoth ndikonwa e mbui to gikonwa kanyo ni giyudo achiel kachiel karakae nyakoro mojwang' ka iyudo gi kati wacho ni en gino makare ahinya ni giluwo chenro achiel kachiel okinyi makawuono kaka le moko kuom gi Kennedy Sankara wacho ni nitiere karaka kendo luwo chenro. Theo wacho ni mapema ndio best kendo nitiere karaka. Monica Akumu rito twak mano mar rupeny ka nitiere e pinyno ka nitiere Dubai. Nyathi Kodera mami ubiro wacho ni wantiere karaka ubede yo makare. Vincent Odede bende wacho ni nitiere chenro. Yando Wycliffe ni kodwa karaka kinjo mamoko nyakora mojwang' mana kama wamedo mana kelo ni weche manyien ma bende donjo e konde mopogore wagoni karakani mar kuom chieng' magonya me Grace Muono Alshado Dhiambo duto gi wacho ni nawapata uru ya wajopacho mondo ukonwa
ni nade e piny Tanzania yudwa e mbui mar Facebook kamido kache e piny Tanzania ka mbui mar Citizen Digital kache kwa inyalo yudo achiel gi ishu pogo inyalo yudo chenro kama yakelo nonro mar biro sanya kora moge juang kod nyawadwa Joyce Luor koro wacheni weni pap so then tire kaka no ipo ka nonro mar gazeta okinyi makawuono wantiere kae kod Daily Nation kaachiel kod The Standard. Ne waselieko ne nyakwara Mugejuang gigo mantiere gazeta okinyi makawuono. Daily Nation gino magimiyo pek en kotudore kod kaka omenda mano maderom bilion 54 ne otigodo e yo ma ok ni kare e budget mar hik omenda mar 2023-2024. Gazet mar The Standard koro menyo kae kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nitiere kama teka ka koro liekore ni nitiere mbaka mosechako gore e kinda jod bura ni nyalo bedo ni nitiere dwaro mar thiche oko. Jod bura moko osechako wacho ni mbaka makamano ma inyalo bed ni goyo e tok tent sani koro idwa kele e nyim od bura mar mondo mi giporane wach gine ka inyalo thiche oko kata oyo. To Cleophas nonro mar gazet kabibedo ka nono gazet kenda wedo maen jafuambo manore Bon Jovi ono kode gazet okinyi makawuono. Lakini gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation okinyi makawuono koro iparo ni gazet mane manyalo usore ahinya to nikech ang'o? Erokamano ahinya. Wechego mamit idwa ni tight con mane apani mae mbaka mamit masamoro jo Kenya nikech wach mar budget, wach mar pesa mong'adi, wach mar ging'iyo godo gisani en mana gima mamit e wechego mag siasa. Jalupa ker nodiny nang'o mane gima mbaka mamit madegier mar chapo winjo. Aya make mana gi kanyo wabubedo ka walidho ne nyakwara Mugejuang mar mondo mi wang'e to en kona Kenya. Koro jalup jatend piny Kenya Gachagua oyudore ahinya siasa. Cleophas aweni papa mar mondo mi wan koro wamed ikore mar nonro mar gazet. Erokamano Joyce kod Gachagua oketo bende State House cha pod entiere koso kanyo momedo kete kama den emukete kona koso kete kama chal nade. Kata kamano ang' wantiere kama mondo wawinjane kaka gazet biro achiel kachiel keledho no mondo bede kod si kata ng'e bang' mang' adhi ane gazet awinjo ka omora ahinya achiel kaka siling 1,700 ka mar Uganda. Joyce Luor biro kod wechegi mago mag gazet mana Tokyo makao sani dakika osekalo 34 tok sa 12 mar okinyi. Kik mabor erokamano. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Zapki, Kundalipagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Wow, Yawa, what a surprise! Karaibende in kai. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Chikite kamano. Kitieko aboye. Mi nyathino chwat mager ahinya mowinjre kode. To kata kamano nyathino wiye tek ahinya to en ok owinj wach. Ikri ne thumbe manyien. Jothumbe muhero manigi talanta
wegi timakri gi herano mar tho. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Chido mora mora ma ogo mamit gari. Bado manyien. Nyaka tich abich chakre saa 5 mana Ramogi TV. Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'. Jakabine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ki ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. No wuok kaluwore gi Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mag gwenge wakatielo kawuono. Wakelo ni kendo milere nyinge. Chako kash kumbu gwenge mopogore. No wuok nying makisuma. Ei mani umbelano rekodamo. Sade kucheno, ana Ramogi TV. Ramogi Ojwang' osekalo dakika 37 nyiso ni wadonjo ayanga e magazeti okinyi makawuono teneno antere kae kod jafwambo Raymond Jowi modak thuolo makende mar mondo mi wanona kata walid ni gazeta mano mar Daily Nation kachiel kod The Standard wasinyisi manitiere e gazede ariyo gi kachiel kod dada okinyi makawuono gazeti wachago okinyi makawuono ndwang'iane ni to en ane ma omi pek mar mondo mi inen nyaka Ojwang' moro ma itero okinyi makawuono ine ane gigo monde bilion Ruto budget tudore kod omenda mane odhi no kata notigodo e yo ma ok ni kare ma 2023 adwa nochak kod gazet makamano kod gazet makamano mar mondo mi wang'iane ni to omenda ne olali chalo nade to kapok wadhi kanyo malo kanyo bende koro aneno kod kanyo ni uphill task for CS nominees amid public objections mano koro ticha ma jotend migepe ma ogwel biro bedo godo kata bedo ni moko kuom gi jopiny kwedo. Raila Odinga bende odiochieng' manyoro kwayo mare mar bedo jakom mar AUC ne ochwala odiochieng' nitiere kae kaka omenda ne otigodo ne budget mar ikomenda mar 2023 timore kinde makoro abet mar chikomenda sani koro miyo choko omenda bilion 344 ma onego beni ichoko e usuru manyien mano onego beni juogo jopiny mano koro sani onge nyaka gi sani. Raymond kamano inya wachni ma omenda tigodo sasa kata mano kotigore mowinjore. Gima okuongo penjo mokwongo ni kare omenda nitie nikech oti kode ma ok ber matiende kare mokwongo omenda nitie tiyudo ka jatend piny Kenya kaachiel koda jotend migepe meke osebedo ka ywak ni omenda onge ne giyudo agulu manono to iyudo ka gik ma oketi kata mano otigodo yo moko dhi kare gin gigo ma ok ochuno ahinya ne japiny madwaro. King'iyo moko kuom gigo ma iwacho ni notigodo omenda moko dhi kare iyudo kaka hospitality en gik moko mitiyo godo kaka gichiemo kuonde nindo math gik mamiyo ji mor fuel gik ma ne gitiyo godo e weche mag wuoth gi iyudo ka samoro kaka jatend migmora dhi kamoro kata ka moko kuom geche ma gin godo gin mathoth magi ang'o koro aparo ni jatend piny kadwaro mondo mi onyis wechegi olore kendo budget ng'adni kik ng'ad gi jopiny magidwaro mokwongo to ging'ad mana mekgi magiwacho ni ne gikwongo ng'adogi to penjo mara maduong' ni omenda gi ne giwuok kanye ma omenda ne ni piny mano luor ahinya nikech kiwacho mano tigo marach to nitiere to kama onego bed ni chwale dongruok tinyisowa ni pod onge nyaka choke nyaka tim kama to wach ma kamano no komi pek it gazet mar Ang'wen kaachiel kod it gazet
madini omenda mahiga ni nose gore Rwanda kata jatend piny Kenya William Ruto norem keto koke. Koro nonyiso migepe mago mag sirkal mondo mi ondusane budget magi ketne sectors mopogore opogore. Kwa it gazeta mano marabich ka moko omenda makore wach ni nduso mano e budget kata kamano king'iyo kanyo nitiere allocation for communication equipment mano e kar jota Kenya no masita nitiere omenda mathoth ahinya mano ke ng'eyo omenda mano ke piti mano mar min order Kenya omenda ma jatend Kenya William Ruto nowacho no kachiel kod omenda mano ke jalo jatend Kenya kachiel in order mano jatend migi pachoka mano omenda mano ketenge konye weche pogoro ahinya to bad migao no mar tudruok gi gigo nego beni tiyo godo kuom tudruok iyudo ka no mar jaker no omenda madero million 800 mana tudruok total kata omenda kwano omenda gi duto en million 87 to iyudo ka kiduogo kar hospitality mano mane gitiyo godo moket tenge ni million 80 mano keta ne weche mag gig tudruok apisigo mag jaod ker apisino mar Aisa koro iyudo ka magi mana go kende koro kwa dhi hospitality tudo na chiel hospitality ne omenda ni nikech iyudo ka wachako kaka giwacho ni hospitality notiyo gi omenda maderom billion 3 koro ginya break no down samoro be ber ka giwacho ni mai notigo marach but notigo do gi yo mane ng'ama no kaw maduong koro piny so wan notigo marach odo bin gadi lokruok nyalo bedo kata budget mo ng'ado ato bende kineno kanyo ni omenda makoro no hospitality na allocation for hospitality mano ne billion Marilo Fario to kwa ng'ia PC mano mar jatend no executive office of the president kanyo billion billion to mano ma bode migepe mopogore opogore Raymond kwa ng'iyo gi kwa chako kod mano mar jatend piny Kenya mano kar jot mar jatend piny Kenya gine monyalo wacho ni gitie kod fuel mar million 300 mano omenda makore lach ahinya koro magi moko kuom omenda mano tigodo e yo ma ok ne kare mane hik budget mar omenda mokalo makoro jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne kaka ng'ado mondo koro wa live within our means kikwa hol pesa mang'eny ahinya te budget mahiga ni naneno kata e twak mar od bura mar Senate e kinde mane senators twak ewi wach mar yie mondo mi duoko sach gi piny naneno senator ma Nairobi mano migosi Edwin Sifuna ka wacho ni kata en nobuok koyudo omenda madero 300,000 e kad mare mar fuel ma embe oduogo penjore ni to mano duto notimo godang'o kata kamano na feel ni samoro no gin honest enough nikech omenda ni kosebedo kodonjo marang'o koro kochopo mana kinde makoro tungni nowuok ka giwuok ka pia ka giwacho ni ayudo ma ka koro ma endi mana pisi mar keta kwacho no Joyce to jod bura mamoko kachiel koda moko kuom omenda mamoko kuom jotendwa ok wang'eyo e migepe mopogore opogore manyiso ni kwadok ka yie mondo wanon budget ni madut wayudo kaka dhi mag counties ahinya county no ma Kisumu iyudo ka imiyo gi omenda kata budget madirom billion iyudo ka gitimo iyudo mag dongruok dhi moko kuom kaka hospitality marach kod omenda mane sirkal mamalo en malo nyaka county school kecho Kenya nyisa ni atamalo 100 mar budget atamalo 2 kende madhi weche go mag dongruok modongo dhi kan matinde ni nyalo bedo ni weche mag mibadhi nitiere to wang'eni magi duto inyalo mana kare ka oked kod weche mag mibadhi yo makare donwa kete ma tudore koda ng'ado budget mano mar ikomenda ni wadoga ne chien e
mar ariyo mano mar Daily Nation. Nitiere sigana moro kanyo mang'eyo mako chuny ahinya. Kalure ni nitiere rawera moro matin Franklin Ondwari. Franklin Ondwari lal apoya nono mar 7 dwe mar abiriyo. Rigre mare no kod bero mane otim. Familia mare ne okawo okang' mar manyo jabero margi giwegi kendo yango ni rawera makamano ne odeye mane manokelo tho mare. Ten achiel kuom rowere mane olala tok ng'anyo mane rowere wuogodo oko, ng'anyo mane gintiere magisundo godo sirikal mondo chop dwaro mag rowere mag Gen Z e pacho kae. En gima lit ahinya nikech kata an wach momako wang'a en chak mar sigana no. Wach ni one young who was abducted. Matieni magi achiel kuom dhichogo ma ne timo e kinde mag ng'anyo mosebedo kadhi malo pacho kaendi. Anyalo wacho ni asebedo ka wacho gini. Adi ma jogi pok ogo mbaka kata pok ogolo ywak gi. Magi mana achiel kuom mago ma adi pok onyiswa. Adi ma jogi osebedo ka ywak ling kapok ging'eyo ni to gin kure. Omiyo anyalo wacho ni gisani kaka pod wadhi nyime gi fwenyo moko kuom ringre miyudo manolal. Pod wabiro yudo mang'eny nikech nitiere anyuola mang'eny ma ok nyal wuok oko mondo mi ywagi ma ute fwambo mengi. Tadier ne nitiere tho mano to wanyalo yiego mokwongo. Ne nitiere nek, ne nitiere meko, ne nitiere ndhicho, ne nitiere hinyruok ma jowa mang'eny oyudo. Kata sani iwacho jomotho. Tadi mosehinyore kata nonro adi mosetime osiptendegi. Kata mana e counties mopogore kopogore gi boma Nairobi ka. Omiyo ka en ywak ni mondo mi kuong anga jogo mohiny migi kony kowuok e sirikal ma kwa sirikal. Kendo kama endi odhi yude mana Uganda. To kendo yude kosenegi tiwach ni node. Moko bende yudo ka nigi cuts e dendgi kuma sehemu mag ringre. Pro wang'eyo ni adi motho. Adi mapro ni wamanyo nyaka sani. To bende nyaka sani kori wacho ka ni nitiere miyo moro makoro liekore ni en ne oteke kata nobedo abducted mane chak mar higani, chak mar dweni, to kata kamano nyaka sani pok oyude. Nyaka sani koro jomoko lieko ni jogo mane oteko miyo no kata nyadendi no moyang nyinge ni Shelmith ne girwako abug rombe ka bende iwacho ni nyalo bedo ni ne gintiere kod bunde. Kata kamano iwacho ni kaluwore kod kaka wachno nyaka sani koro iete familia mag lela to ng'ini mana mokum familia kalure ni ok binyayo kama nyithi wacho ni nitiere nyaka moro koseteke to dhi owite piny libamba mano ma Uganda omiye siem ni kik idu piny Kenya ni konyo seche moko inyata ne mondo obi pachoka. It gazette mar adek Raymond mana mapiyo nitiere sigana moro kae mabendo mar jago moro kae manyalo wacho ni en osetony owuok e lakto kuom thuolo mathoth ahinya mani wacho kae ni ondike kae ni aina taped death in the year 19 mane kinde obedo kaachiel kod US. Kwang'iyo jago ni iluonge kanyo ni Pira ma en nodhi tije ge embassy kacha to mana ka hawi maber owuok abuka kama kosewuok to koka apa ni mind is na ma to mind jogo manuok ka onge negi to mana ka yois sigana ni chakre higa mar 1998 ma monj makamano time embassy Kenya mar Amerika. Sigana ni wacho ni maloyo ji 200 notho maloyo ji 5,000 nohinyo hinyruok. Iyudo ka ji 5,000 gi ma pod ngima nyaka osebedo ka timo twak kendo temo kwayo mondo migi e kony kata gimiluongo ni compensation. Apani sigana ni kitimo to nego beni koro duoko wachien mondo mi jok manoyudo hinyruok bende miye ratichgi nikech moko kuom jok manohinyore kigo are higa mar 1998 kata jogo manotony manoyudo hinyruok ng'enygi iyudo ka githo to onge compensation ma piny Amerika miyogi. Magi pinje ma osebedo ka ochung' ne ratich oganda kendo gi
kagi konyo ganda e yudo ratichgi. Ne gin jo Kenya pok oyudo moko osetho mowe mana nyithindgi kano gi dipo ka kalo paro nyisowa gino mano ne giloso nyaka riwruoge moro kod serikal ma pacho kaendi paro gi kona moko kuom lane gi to be ko ngio ka Peter paro kanyo to kane osewuok kama ne embassy kanyo to be ni gino mano miyo tony en kalure no dhi mane embassy kanyo mar mondo miyo nona ne konyalo dhi e wuoth kalure ni visa mare ne nitiere kod ngikruok moro matin ne ondik visa ne ni Kenya kar mondo miyo dik ni Kenyan no dhi kata mi otema ne neno ka chochni makamano nyalo mone wuoth to ka nochopo e dhot kacha askache moke mano ngise ni oyo mano ok nyal tamie dhi e wuoth ono kata iye koro bang' ko kama ni abalo temo bede hawi maber no tony gen wacho ni noneno maratinga akachiel kod kalatese ka fuye yamo ka bende ne nitiere alama kachiel kod nyamburko mathoth mane goyo hon jomoko bende ne goyo nduru kuma koro bende ambulances ne biro doctors moko mane nitiere kata papla moko mane nitiere yamo kanya makoro nong'eyo kuma noaecha ema otimre kendo ka nosechopo chele makoro neno ka koro kanye manitiere wang' jowi ka koro imenya kata kamano wanyalo wacho ni Nyasaye ohere ma mathuta wanyalo wacho ni ma Nyasaye omiye mar mondo mi omed dak e pinyni. Adonno dhi it gazet mano mar 6 mar gazet ni ma Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo nyaka sani koro yangore ni nyaka ne ng'anyo mago mag kwedo paro mar chik omenda e pacho kae kachiel kod ng'anyo mar kwedo telo mar jatend piny Kenya ochakre pacho mane hotelne koro were mag agency sani koro mag mbui medruok matiyo kod yore mag tudruok mag mbui obed mano Facebook, WhatsApp, X kachiel kod TikTok. Kalure ni rowere mag Gen Z ne gitiyo kod yore mag tudruok mag mbui eneno kaka ginyalo chokore mondo gidhi paro ni Joyce en gino ma koro nego beni kata utewa mag fwambo penjo. Jatend ker no jatend piny owacho kata ker ma pacho kae no biro mo wacho ni gisani koro jogo matiyo kod lai mag mbui mopogore opogore ichako yudo nweng'o ahinya to kokadho mano mar Facebook mano wacho ni gisebedo gi tudruok kaachiel kod jogo mane matayo tudruok mag Facebook. Apani gisani onego bed ni kiyango medruok mag jogo matiyo gi lai mag mbui mopogore opogore nikech wacho ni Facebook no ochore malo koa atamalo 49.5 nyaka atamalo 52. WhatsApp bende no wuok malo mochopo kama ochope no ka gi X bende nyaka TikTok. Onego beni koro nyaka gi esani moko kuom singo mane bende noketne Gen Z gi ahinya to gine miwacho ni gine jogo matiyo koda laigo mag mbui kata social media mang'eny. Sama gigi tamalo gichikore to nego beni koro moko kuom singo ma bende nosingne jo Kenya ni ka gitiyo gi laigi mag mbui to ginyalo yudo nweng'o nikech yudo ka ji mang'eny gi accounts gi pogoro ber ka koro sami iyango nonro mag tingruok malo mag lai mag mbui to bende nyise jo Kenya ni to gichopo kanye gi okang' mano wacho ni diket mondo mi wachak yudo nweng'o kokadho kuom tiyo gi moko kuom lai mag mbui ma pacho kanya to Facebook ma nyaka gi sani moting'o moko kuom kete koket malo kaendi moting'ore malo ahinya en Facebook kowuok ata malo 49.5 nyaka 52 to mae mamoko kuom jo Kenya osebedo ka rito gi liyo ni to ichako ket lai mag yudo omenda kokadho kuom tich mar Facebook karang'o ne jo Kenya ma thoth gitiyo gi Facebook. Yes. To bende kotim mano to nyalo konyo e bugo edino bugo mano mar nok mag tije pacho ka nikech ng'ato nyalo wacho ni katiatia kod mbui eyo makare abo bedo ka yudo nweng'o. Adonwa ketenge weche makamago wadhi it gazeta mano mar 8 mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 8 kanyo adonwa chako kod wach manitiere malo kanyo mano gai kata jatenda duon bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka e giko dira mokalo ne winjo ko nyiso jod bura mag Wiper mar mondo miyo bio kwedi kata kik sir lwedo mago jod bura kata moko kuom jogo mawuok e duon bura mar ODM makoro jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo ne lemo mag jotend migepe to wang'eyo ni gin jomage wang'e ni en Opiyo Wandayi John Mbadi Joho kachiel kod Wycliffe Oparanya en koro sengiso jo Wiper ni ka gibiro kinde ma ibiro bed ka igo gi kogne od bura kacha
kik gi sir gi lwedo kata giket gi e orindi maliet ahinya mariango ka ginyalo tiyo tije goyo makare kata oyo. Joyce, jandiko mondiko sigana ni okonyisowa gimoro achiel ni to jo Wiper go gin jiadi. Gidhi kwedo gin jiadi. Jod bura mag Wiper gin jiadi. Gidhi kwedo gin jiadi. Koro ng'eni onyalo bedo kata achiel. Onyalo bedo ng'at achiel. Koro ka nago kwanda wuon kata research na tok ka duond bura mar ODM man gi jo od bura 80 to kod 6 kane gisewuok e riwruok mar Azimio kata ka iwacho ni gidek wuok madong kore mago te gin 35 to kana waneno kane goyo ombulu idoka kata mane jo Kenya nigo pod chik chano koro gisani ma kitimo jod bura dhi kao kata chik kowuok jo ODM dhi kao Migosi Raila Amolo Odinga, jo UDA dhi kao kowuok kuom ker. Ji ariyo gi koriwore. Then moluor Kalonzo Musyoka bendo nyiso jogi 35 ka mondo kwedi. Anyalo nyisi ni jogi dhi puodhi kata kwedo kata ok kwedo. Nikech kama gisegikeni konyiso ni mondo gi reject Raila's men to mano be is another alarm. Ang'o miyo mana Raila's men. En kaka chiel kuom yoro mar temo chulo kuor koso temo nyiso mbi mare gi chung mare kotenore koda gik mosebedo kokwedo weche mag Migosi Raila Amolo Odinga. But anyalo nyisi ni kayo konyiso ni gin jiadi. But anyalo nyisi ni gitin makata gidhi gi kwed jogo. Onge lokruok moro amora. To bende makoro e okang' machielo mabo bedo kwaneno kose oyo. Nikech e kinde ma wanyalo wacho ni ne gitimo gino mane jatend dwaro. Siro sirikal kata majority to moloyo minority. Sani koro sechopo mar neno ka jod bura gi biro bedo ka goyo kogno mago jotend migepe mogwel e yo makare kaluwore kod lony maggi kosi gibo bedo ka gikalogi kalure ni koro jatend piny oseyierogi mar mondo mi gikalgi. To kapod wantiere it gazeto nogo piny kanyo bende koro neno ka mago jotend migepe mogwel gibo bedo ka giyudore kama tek kalure nyaka sani nitiere jomo opogore mosebedo ka chwalo kwayo maggi ka koro ok giyie kod jogo mogwelo. Wang'eni ji 20 mane jatend piny Kenya William Ruto osegwelo mondo pong' lemo mag jotend migepe ibo bed kidayo dhogi kochakore chieng' tich ang'wen mano ma juma ni nyaka chieng' Jumapil kama koro gibiro bedo ka giduoko penjo matek ahinya e nyima od bura kache kinde ma koro ibo bed ka iloso komiti moro ma koro biro bedo ka dayo dhogi kapok komiti ma kamano chwalo duoko maggi e nyima od bura mondo koro jod bura duto orangane ka ginyalo tiyo kose oyo. Raymond owach kanyo ni uphill task matieni en ting mapek kachiel jopiny ogonyo ng'ong ne kinde midhi puodho moko kuom jotend migepe na penjo nikech ne nitiere chiko yie ne japiny clerk mapacho kaindi mag kuom gwelo kata public appointments aneno kaindi at least 20 petitions giseluwo chik to gima miya luoro ni gi petition to be omigi thuolo mondo mi winj petition ni to chik wacho ni to ka gisechwalo ng'ur okawo ndalo adi mondo mi winje. Yes, nitiere 20 petitions and hundreds gima moko meche mag jopiny emomiyo jandiko ni wacho ni amid public objection matini jopiny mang'eny osekwedo kotenore koda biro kani finance jopiny noketo jotend migepe sani ging'iyo to penjo achiel ni ng'ama dhi wuok apia mondo olid jogi e kwedo to ka gikwedo chik kwedo kata ka gikwedo ndara be mano romo jo od bura onego idhi kwedo gol mondo timo nang'o mane manitiere omiyo tok ka gisedhi wach ni hai sulu osepuodhgi koro neno kata ka nitiere ng'uono to pod ka osepuodhgi to gidhi mana tiyo. Gima temo wacho ni kama osechopeni ker mapacho kaendi tekone ni od bura ka jogi olwar matini ne olwar ka jogi mondo mi o rubber stamp authority ne
jogi pwede mana puodhe according to kaka nene. Aya, an korka kora ting koro nitiere lwet jod bura. Onego bed ni gigoyo kogno jogo manyalo tiyo ne jopiny makare ma ok deo ni koro ni majority koro we watim gi majority. No ka kanyo kai kode iwacho kae ni weekly for Paranya. Nyaka sani koro nitiere chin mibadhi moro mamiene ka iwacho ni Oparanya. Kwa tiyo kod ranyisi ni kod timo neno yo mak mikare kod medo madirom bilion 1.3 kama ne ena e county ma Kakamega. Mano e dwe mar 11 higa mokalo duol makedo kod mibadhi e pacho kae nomi teko mar mondo mi mano iluongo kanyo ni mwanduge mago maderom milion 28.9 mano potudore kod kinde makoro pod nukta deka mako moko ne olapo ya kata tigo de yo ma ok ne kare kinde ma en governor. Magi moko kuoma gigo ma jod buro ne ng'iyo. Adiera wang'eni rowere koro kata ne gisundo jatend piny Kenya mondo wuo buch jotend migepe magi. Nok gidwa ng'ata machin mibadhi mieno mar mondo mi otie sectors mopogore opogore pacho ka. Jod bura wang'ni kik gifel jopiny. Kik gikala gini ni koro ni wan e majority we wakali akala. Gitimane tich makare makata gin bende ka gibet piny. Kuma ware maonge yuak moramora. Dono piyo it gazeti mar 12 mano mar gazeti ma Daily Nation gikone to kwayo mano mar Raila Odinga mar laro koma mar jatenda kata mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika odiochieng' manyoro ne chwalo wang'eni tarik 8 ema chieng' mogik mar chwalo kwayo makamano. Odiochieng' manyoro waneno ka kwayo mar Raila kanyo koro mongirore mikawo mochung' ne tudruok kod pinje Korea Sigoi makone ochwalo kwayo mag Raila. Bende oketo kanyo gigo ma onyalo timo kapo nono ni oloyo koma kata ene moyombo bo bedo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika. It gazeti mar 12 kanyo Raymond. Joyce nyaka gie sani en ayanga ni Migosi Odinga oseyie mar dhi laro kom ni mano mokwongo. Koseyie to wacha kwa ng'iyo kata joma miyo mare ni pek sirkal miye pek ka kwayo ne ochiw koda jatend migawo mar weche tudruok pinje ma oko. Kichake ng'iyo wacha kwa ng'iyo ni to moko kuom jogo mopiem go gin jomage. Iyudo ka jatend migawo mar weche tudruok pinje ma oko e piny mar Tanzania oketo pek mare Migosi Odinga kadhi laro komni ineno kosetimo wuodhe mopogore opogore pinjego mag West kata pinjego mag West Africa dhi e pinyno mar Sudan cho waneno waseneno wuodhe mosetimo mathoth. To japiny ok nigi lony ahinya kaka osebed ka itimo yiero ni en ang'o monego bed ni timo. To gima wang'eyo mokwongo ni piny Kenya omiye sir. Dibed ni maendi achiel kuom wechego ma igonego erokamano kuom yie tiyo gi sirkal ma pacho kaendi. Mago moko kuom penjo ma japiny penjore. Nyoro nokete ayanga manyiso nang'o odhi. Koro gima japiny rito neno ni to kodhi to bodhi yombo to koyombo to siasa ma pacho kaendi dhi chalo nade. Nikech iyudo ka nitiere moko kuom weche mafuongore kodhi to koro kodhi duogo pacho kaendi odhi nikech wach mar AU ni dhi kuom higni 6. Mamano kodhi to mondo mi wachop 2027 dhi do kapod ene e tich. Odhi resign mondo duog pacho ka kodhi dhi mbele to kodhi to mano nyiso nang'o fuok mowe pacho kaendi dhi chalo nade. Nyaka sani wanyalo mana kwayo ne Raila Odinga habi maber e kinde ma koro dhi rakore kod jowetege mane laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Adwani wadhi e Machinglo mantiere it gazeti mar 17 mano mar gazeti ma Daily Nation. Machinglo ma kamano kwa yude achiel kachiel kata katuna mantiere it gazeti mar 17 kanyo Raymond. Kwa ng'iye adwani wanene ane achiel kachiel mar mondo binya kora Mugejwang bende onyiswa ni en korka kore oparo nang'o kata nyalo interpret Machinglo ma kamane yo machalo nade. Tadiera gin gigo ma waneno kanitiere e pacho kae. Kwa ng'iye kae Raymond inakia ni korka kori wang'eni an korka kora paro ni ma en paundeke mano maduong' ma pacho kae Jomo Kenyatta International Airport kose nang'o. Nikech ineno ndege nigi malo joma osedhi kata mosetiyo gi
go mag ndeke. Holdings, gate 21B and everything. Gima jogi temo wacho ni ne gidhi occupy airport. To nyaka gi sani waseng'e moko kuom midhierni ma paw ndeke ma pacho kaendo osebedo ka kale. Ahinya to adogo mosebedo ka chwe moko kuom mag stima mosebedo ka lal, mag ndeke mosebedo ka kachiel koda midhiero mang'eny. Koro jagoro mar Katuna temo mana nyisowa ni kata ne wadhi e kanyo midhierni to nitiere pek matamre gi nono. Generator monego bed ni itiyo godo donje pi, tayo donje pi, socket chacho aneno kokethore matini kata gisani gik mang'eny ma airport wakadhe monego bed ni ing'iyo kata to bende nitiere maleng' moro makoro ne liekore ni nitiere mano kambi mano mar Adani Holdings makoro ne jomoko ne lieko ni odwaro nyiewo paw ndeke mar JKIA kata kamano ne nitiere mana investment moko mano datimo kuro kata kamano datimo investment e kumo kethore nikech kingine no gate B mano iwacho kanyo ni leaking roof kinde moko wang'eni ne nitiere kuma ne leak JKIA kono mano miyo jowuoth ne tiyo kod terminal machielo mopogore kod mano mane gitiye magi mana medo mana nyiso moko kuom ng'ekruok ni pogore pacho adwano tie gazet mar Daily gazet mogika mano ni Daily Nation tiklo mane kwa ramujwa in beni nyalo interprete ni en eyo machalo nango it gazet mogika nyaka sani koro wang'eyo ni doho mamalo ne ochungo mano ndiko e ticha jogo mabro bedo kacho konyo e choko usuru e pacho kae mano toka ne oseliekore ni nitiere kata recruitment kata ndiko ji e tich notime ne kare kendo maling'ling nyaka koro liekore ni nitiere jogo mane oyudo D e KCSE mane gin moko kuom jogo mane odadhogi mar mondo miyo obed teacher kaka jochok usuru e pacho kae mane momiyo koro nochunga chenro makamayo ndike kae ni KRA on the spot for attempt to recruit academic failures matende ni academic failures okowinjore ochok usuru e pacho kae kosenango Joyce gimoro achiel ma temo penjore kata pacho kaendi warit academic system wa nade mondo wachope rang'eny mwanyalo wacho ni ma is a failure to ma is a academic excellence manyalo enang'o mwatiyo godo nikech king'iyo lai maga weche mag somo pacho kaendi ido ka ng'ato nyalo somo kuom higni 4 e sekondari ai penj motimo kuom 1 hour cha ema koro determine fitne kaka failure kata oyo moko kuom tije mitimo gidwaro mana lony experience omiyo samora penjora ni to weche mag somo pacho kaende academic system itiyo godo nang'o mondo mi wachope level makoro wanyalo luongo ng'ato ni na failure omiyo pod okanya yie gi wach mar one failures ni kapok waketo moko kuom lai mag tije monego bed ni tiyo gi thuolo mar lony machal nade weche go mag tiegruok nyako kang machal nade nikech iwacho choko osuru en gino matinde itimo gi lony manyasani mana masin moro medio cha to receipt tango to kochopo e okang mamalo e apise mag KRA filing returns go mage mapane koro dwaro lony to moko kuom jogo manondiki nikech ido kata ka sani jogo manoyudo E jogo manoyudo D kata jogo manoyudo C minus ido kane gi ng'eny ma samora penjora ni was it a failure by design mondo mi gidhi e tat tiegruok nikech ido ka samoro serikal wane mondo gol gi wach moro ni wa focus e mbalariany koro gisani ok ayie gi tam moro mar failures onego ginyiswa mana ni to lony mane dwaro chal nade ema ok giyudo to ok ni gin failures haya nyaka sani wageno ni lai manyien mar somo mano mar CBC biro golo oko weche mag academic failures kaluwore ni kacha ichako non lony mar nyathi kapod otin seche moko biro kelo piem makare kendo nyathi biro bedo ka dongo kwenye sekta mama kendo biro bedo ka yaw mathoth mag biro mbele adwaro mul na mapio mokwongo mano mar the standard kai to wachope giko mar nonro mar gazet okinyi mabu lore ni gazet mar standard gino makoro no mi kod kaka jalup jatend
Rigathi Gachagua sani koro nitiere e kama denya ahinya. Ondike kae ni tight corner. Kaluwore ranno ka nitiere jaod bura mano ma Embakasi North, mano James Gakuya. Nyaka sani koro wacho ni weche mosebedo ka liekore ni nyalo thich oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro iwacho ni seche moko inyalo kele ayanga ni ok onego bed ni kitiyo gode mar mondo mi one kaka inyalo thir godo Gachagua. Liekore ni sani koro seche moko koro ibro bed ka ipedhe ayanga mondo mar neno ka ibro bed kithiche oko kata oyo. To ang'e ni kinde mathoth jogo mosetem thich oko gisebedo ka gitony. Penjo en ni ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyudore kama koro ithiche oko, bro tony kose oyo? An gi reservations ariyo. Jalup ker makine mokadho chien masani en ker ma pacho ka indi. Magi moko dhier ni mano kade. To gikone no obedo dibed ni maendi achiel kum schemes ma jogi tiyo godo mondo mi migosi Rigathi Gachagua oyud sympathy block mare mondo gikone to koduogo to mondo mi joko nene oruma. Gakuya migosi Gakuya osebedo at loggerheads gi migosi governor ma Nairobi migosi Johnson Sakaja e weche go mag jatend chairman mar UDA county ma Nairobi. Dibed ni maendi achiel kum ikete forefront mondo mi ochul kuor ne jatend jalup ker. But luoro man go ni samoro maendi nagi mitime buopi mondo mi migosi Gachagua sympathy ayo consolidate block man koso maendi achiel kum minute kogo to jalup ker mokwong gol pacho ka koro miyo podo ka yie gi wach nyaka chieng' ochope od bura to kotony to kodok dala to dhi bedo nango joka dhi neno ne oruma ni dwa goli itony koro duogi wadwa goni pole. Koro samoro en scheme mana mar temo draw sympathy mondo mi jatend jalup ker omed bedo gi a solid vote block kumoaye nikech iyudo ka sani nitiere maliekore ni got samoro kidek weyo ker ma pacho kaendi. Koro samoro itiyo kode mondo sama jogo dok ire no to pod gi sharehold kako wacho gacha. Nyaka sani bende anno ka gazet ma The Standard bende koro ndiko kae ni jatend piny Kenya mano William Ruto show nyaka sani koro setemo ma osechako chenro mar lombo jopiny. Osebedo ka obago mago romo mag town halls kama koro otwa kod jopiny okao moko kuom penjo ma jopiny nitiere godo. To bende onyalo wacho ni nitiere jogo ma nyalo bedo ni moderate sessions makama. Kata kamano wang'eni magi mana moko kuom gigo ma jatend piny Kenya temo mar mondo mi owuoge tago maliet mar rowere mag genzino sekete makoro miyo piny Kenya ne nitiere koda ng'anyo mathoth ahinya. To nitiere wach moro adwani watiek godo nonro mar gazet makawuono mar adek kanyo nyaka sani mbele kae to ndike ni way to a man's heart has never been spaghetti. Wach spaghetti omiyo nitiere jomoko koro dhi e doho ka koro gidwaro ni keny owuore. Nyalo bedo ni ng'ama miyo makamano oketo wuon par mare gi spaghetti kinde ka kinde to seche moko spaghetti onge koda wanyalo wacho ni miyo del ok bed motegno ahinya kosenang'o. Ma jakanye samoro wang'e kumoaye mondi mokwongo eka wang'e gimomiyo kwedo spaghetti. Wache ni otero jaode do ni orome gi spaghetti pile ka pile. Wache ni samoro yot ne dhano ok nyami temo ng'eyo ni to ng'ani oa kanye mondo mi ang'e samoro imbo mar piny Kenya to jogo wang'e kit chiemo ma gihero emomiyo samoro ywago spaghetti ahinya. Iwacho ni otere ka odukwayo jang'ad bura mondo mi oyie oketh kenyno nikech spaghetti orome e ot. Wach ni mogik Raymond ka watieko nonro mar gazet. Wach na mogika penja ka dipo jod bura okwedo mar The Standard komiwa breakdown mag moko kuom jotelo. Aneno UDA nigi 144, aneno PA nigi 3, Ford Kenya nigi 6. Kamano nyaka kiduoge ODM Mwaluku nigi 80 to kod 6. Koro ka 80 to kod 6 rewgi 144. Ai Kalonzo koro wacho ni he is meant to reject Raila's man. Koro mai lweny ma koro game of numbers. Penyo ni gin ji adiero gidhi reject Raila's man gin ji adi. Waseno ka ODM nigi 86 nigi 144. Koro the answer is so obvious. Koro mi wacho ni kata wagoyo ng'ong'i kwa tijige yo makare. Bata wacho ni wacho jo Kenya dwaro temo maber.
sirkal mamalo gain public trust. Nikech iyudo ka sani wacho ni ng'acha jamiriambo kata wach mana die to en jamiriambo. Koro tem matek mondo jo Kenya obed gi yie kode. Nikech gima nyalo konyo piny en mana kiuso ne ji hope ma ji nyalo nyiewo. Koro jo Kenya dwaro mana hope, that moment of hope. Mondo mi wadhi nyime gi bambana gi life. Yes, otek, but wadwaro mondo wa trust mana sirikandwa ni kwe samoro ber moingo ka wadhi e yor agoko. Erokamana ahinya Raymond Jowi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyako Ramogi Ajwang' Gazeto. Mana kaka isewacho, nyaka sani koro ting' nitiere lwet jod bura. Onego bed ni gigoyo kogno mago jotelo ma owal ne pong'o lemo mag jotend migepe kaluwore kod lony maggi ma ok gine ni giyiengore e duond bura mane. Mar mondo mi jo Kenya oyud jogo ma otelo ne migepe mantiere kod lony kendo manyalo kelo lokruok e sectors kata bedo kagitelo ne nyaka Ramogi Ajwang' kanye machopo de gi manonro mar Gazeto kinyi makawuono. Nano kanya wadwa Sharon Ong'ao oseikore yo makare mar donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono. Sharon, inyalo mana liekonwa matin ni odiochieng' makawuono e twak mokwongo, ang'o ma jopiny nyalo geno mar winjo e kinde motwak kod welo ma intiere godo? Sharon. Joyce wang'eni kinde ka kinde e chal mar piny Kenya wajamulo weche mopogore opogore ma bende osebedo ka nitiere machiegni gi japiny. Jumbe mosekalo bedo kwaneno kwa ng'anyo osebedo katimore pachoka mano chieng' tich ariyo kanyakla kod chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. Ang'eno odiochieng' ma kawuono kata mana king'iyo mbui magi oganda penji ni to ng'anyo kawuono itimo kanye. Kata kamano adiera mar wach ma kamano Joyce ni ng'anyo ma kamago gisechako bedo mang'ich. Okinyi ma kawuono aneno mana posta moro ni Occupy Woodley Stadium. Kora kene ang'o madhi timore kanyo. Kata kamano wang'eni ng'anyo mar tipo tene juma mabiro mano chieng' tarik 8 mano mar dwe mar 8. Mamoko moiko ne nyikwa Ramogi Ajwang' gin mana weche osebedo katimore ma bende hadhi bedo ka jogo e thuolo Ajwang' iseneno kanya winjo kanyo. Sharon Ong'ao mara kelo ni twak mokwongo e chenro mar Rupinyo. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e tibro bedo ka yudo twak mokwongo. Miyo kik idhi mabor kendo imedo mana kete e Ramogi TV. Opaku Yesu, nyinga en Morin Benson. Mondo mi yud wer mar Sibu maka yuda ni kaka sikiza timbali di star 890*4 oparie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbe go thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kod tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny
koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek kabisa en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Jakorongo jonka mura mintiere dakika 23 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar piny mana ka pile chieng' tich ariyo wajabedo gi chal mano mar piny Kenya kama pore wach maputho kaka joka ng'ato kalure kaka piny Kenya osbedo karingo kalure kod okenge mopogore juma manyien Jakorongo jwang' ka bende weche mag siasa bende liet mar siasa pod okwako pacho kaindi okinyi makawuono adhi bedo kod yawuot luo ariyo mabende ntiere go e studio mar county ma Nairobi kanyakla kod nyar luo mabende adhi bedo ka tudra godo e yor lony manyasani e county mano ma Migori kon wase tudre kode wabro bedo kwa yange ni en ng'a kata kamane studio Jakorongo jwang' e okang' mokwongo antiere ka giwendo mabende okalimo TV maramu CPA George Magomba weche magochumi George ayo ni misawa nyalo mna muso ni Jakorongo jwang' okinyi makawuono erokamano Sharon amoso ni Ramogi kuonde duto e Kenya ka to gima nitie kata oko mar Kenya amor mar bire studio mondo wagoye mbaka e kaka piny wachalo. Erokamano ahinya kopogore gi George Jakorongo jwang' bende ntiere ka gi Elio Pondel Elin bende ruka kinyalo na nyisa ni Jakorongo jwang' Elin. Erokamano an iluonga ni Elio Pondo amoso jokanyanam no oyawre uru kendo arwako wetwak pasade. Ben Jakorongo jwang' kodhi nyime gi twak makama hadhi bedo gi thuolo mar bedo gi nyadendi mung'ere kaka Oduko Judith achiel kachiel kowuok e county mano ma Migori kata kamano hinyisa ni pok oikore makara achak mana kodu e studio kaka piny Kenya osebedo karingo odira ni waneno ka weche mathoth otimore wachak kanyo gi odiochieng' manyoro waneno ka koro piny Kenya osechwalo nyinga ugai mar Azimio Raila Odinga mane riwruok mano mar AUC nitiere sigana fombo marwa Jakorongo jwang' Lydia Ukey ing'e kati bedi gi ng'eyo kana ichwalo kana nying ugai mar Azimio Raila Odinga mane riwruok mar AUC ginang'o mabende nochwalo wawinj sigana makama bang'e abro bedo ka winjo pacho kotenre gi mano. Okang' mar chwalo nying Raila Odinga kaka jachung' e laro kom commission mar riwruok pinje Afrika AUC okaw kawuono migawo mar tudruok pinje maoko kod apis
mar piny Kenya e piny Ethiopia. Jagoro mongirore migawo ma tudruok pinje ma oko Korir Sing'oei, jambetre mar Kenya piny Ethiopia Ambassador kod jokanyo mag komiti mar kampen mar Odinga kama Kaw Mutua kod Elkana Ogembo ochalo nying Odinga ne apis marango chike matayo riwruok pinje Afrika kokalo kuom jatend alwora mar piny Afrika His Excellency Raj Bosgeth. Kaluwore gi chike matayo yiero mar jakom AUC, wang'ni en thuolo mar pinje mayae Afrika ma ugwe mar chwalo nying jalar komno. Are higa mar 1963 manochaki riwruok mar pinje Afrika AU, onge jakenya moro amora manosebedo jakom kata mana jagoro mar riwruogno. Chwelo mar jakenya kuom thuolo mokwongo kaka jakom mar commission mar riwruogno bire seche ma pinje Afrika opong' gi midhiero modhuro kama oting'o chumi mayulo, siasa mag pogruok, monj mag njore, lokruok chal kor lwasi kod mamoko. Gino makoro dwaro tiye ma jatelo mongirore kendo manyalo tawo pinje Afrika e yo mowinjore. Giwacho ni Raila Odinga en jatelo ma osenyiso kit telo makare kendo ne kod lony mararieya e weche telo, kama oting'o bedo Prime Minister mar piny Kenya, bedo jachung' ne jakom mar weche dongruok kod gedo mag apaya e Afrika kod bedo janeno e yiero mathoth e pinje mag Afrika kaka jakel kwe. Bende gilero ni Raila Odinga oseloso yore mag kedo kod midhiero moko pinje Afrika kokalo kuom loso uchumi, kwe kod achiel mar oganda, nyayo pinje mag Afrika, nyayo chenro mag jiwruok mag rawere, jiwo weche kod mamoko. Piny Kenya koro dwaro sir mar Afrika mar neno ni Raila Odinga oyudo komno mar jakom Africa Union Commission. Nyakorongo juang parni nyinga Azimio Raila Odinga koro ichwalo ka bende deadline na nego ni en chieng' tarehe 6 mado mar dwe mar 8. Di Elio Pondo oganda mapacho ka mar mondo mi nyingo gai mar Odinga ochwal tinende koro no chwale. Wach makamano di ikawe nade? Number 1, wang'e ni African Union en riwruok mar pinje ma Afrika. To Raila ok en Raila kamano. Raila ma nying mar Kenya neno e Afrika. Sani omiwa thuolo mar Africa mondo nominate ng'ato. To king'iyo history mar African Union, jo West Africa, jo South Africa emosebedo ka gi front jogi mondo ka otelo mago. Tang'o miyo jo West Africa gi South Africa ma front ga jogi. King'iyo contribution margi ya African Union, to jo East Africa poko bedo ka gi contribute ng'ia their shares at the African Development Bank. Ng'ia shares mag contributions magi chiwo annual. Bedo jo South Africa, jo West Africa chiwo mang'eny. Gide demand ga leadership. Koro sanya gi loko chike African Union nyagi keto ni koro rotational makoro East Africa koro mi chance mar yiero Raila Amolo Odinga kanyo kikwane anani en Raila as Jaluo wang'iye ni other represent the image mar the country. Taparo ni Raila being ni Uhuru be noseyiere mondo o represent the infrastructure ma Africa osebedo gi network ne ma en as a person Africa. Number 2, to king'iyo kata the presidents ma Africa gi te ages maggi tibone no Raila ni e machal ka gima mbese ne ng'eny in Africa gi jomo struggle for democracy in a number of countries manti Africa ka ibodo ka en ongeji mang'eny e kuonde gote. Then gik ma speak to gik ma jo Africa dwaro e Raila osebedo ga ka wacho yigine gite ngene no sebedo ga iwacho ka ne professional position person to sebedo ko wacho weche gi te obede ne sirkal obene ne oko so osebedo ga consistent ne ko wacho weche jo Kenya to wacho nyaka weche ma Africa to osebedo ga Raila be kaloso be oloso nyaka global space mangame the year African Union oko represent jo Kenya oko represent jo East Africa odi wuoyo the voices of Africa. And gima ambanya lo wacho ni Raila possess the competency. Kanye neno kata kanye no represent the infrastructure ma Africa. Kodhi global spaces. Kaka no loso. Kaka no articulate issues ma Africa. Nenyalo miye oneno ja Africa. Ma dongere lungo ni Pan-Africanism. Ma niso ni oko represent Kenya, oko represent Jaluo. To dingio the face mar Africa kaka chama. Makaka ili neno ni oromore gikom makamano. Yes, as a president of Kenya, aparano oromore or possess the qualities midwaro as per the UN. Nikitikana mna kwa duko kwa mna ukang machien chintere kabichi mani marde mara uchiela
okang' mokwongo nwaneno kanyo Musalia Mudavadi kawuok oko ka bende wacho ni koro piny Kenya biro bedo ka chako chwalo campaigns mano mar siro dwaro mano mar Ogai mar Azimio Raila Odinga ma nyaka sani nwaneno kanyo ka nyinge no chwalo odiochieng' manyoro gi jagoro mongirore e migawo mar tudruok mano Korir Sing'oei. In mana pachi George nikech kinde mosekadho kata mana kapok nochwal nyinga mano mar Raila Odinga AUC weche nosechako wachore ka ni dibed ni samoro dwaro weyo dhi laro kom makamano. Erokamano Sharon, anta mor kabisa ni jakom ne koro tero nyinge AUC officially. Nasedak Ethiopia, sedak kende pinje mang'eny Afrika ka madhi aboro. Kendo ang'eyo ni Afrika dwaro telo machalo kaka ma jakom. Joma nyocha ne pod nigi luoro gin joma ng'enyne gin josiasa ma Kenya ka ma yo kuma wae ma oko par ni bende diginyal ka jakom onge. To an adwa mana kwagi ni mondo giwawe jakom odhi okony Afrika. Jakom en wuod Afrika, ok en mana wuod luo kende. Jakom nigi academic qualifications, en gi masters engineering. Otime Germany, kaka iluongo gi Germany kucha chacho ga kaka iluongo koni. Kech yudo ka nitie degree miluongo ni diploma moa kocha. Diploma ni joma diploma ji machalo ka Miguna gi iwacho ga ni to bende en gi papers mang nodhigo. So papers nitie ma ng'ama osebet lecturer ka ma Pan-Africanist pinje ma tek Africa ka en gi connections te. South Africa nyaka cabinet nyaka presidency osiepne. Nigeria nyaka iye. Egypt en gi networks. To en ng'ama is respected. To en ng'ama is ahead of his time. Iwacho ni ne paro malo gik masani thago ji kaka climate change, kaka tendo mag joma mine, magi gik ma jakom osebedo ka gore ne. Koro wan walemone kendo wan gi mor kaka joluo. Ni wan bende oganda manyalo golo kata na president madhi telo ne Africa Commission to nyaka kata golo president ma US. Koro Nyasaye ogwedhowa samoro wakia. To bende gini penjo ma bende pod medo mienjo mana kaka isewache kanyo CPA George Magomba ni nanitie luoro mokwongo samoro ne jogo eko ma bende samoro nanitie duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'eni jatend duond bura mar ODM en Raila Odinga donge. Kopogore gi mano bende nwaneno ka moko kuom jodito mag ODM mantiere gi lemo mopogore opogore. Nyaka sani bende koro osewala ne tend migepe mago mopogore opogore pacho ka. Ageno chal mar wach makamano di wach nang'o nikech koro chal ka gima koro ODM koro dong' nono. Koro king'iyo ato kaneno dong' nono, ato neno ka jakom pango tich. Nikech ing'eni ka wach mar AU nowuok, jakom nokwongo luoro modhi otego ODM. Mowacho ni gweng' ka gweng' mondo tim ang'o? Otim yiero. Mano otim kuonde moko, lakini ng'eny kuonde moko to joma otelo ne ODM e gwenge go noluor. Kata Siaya wagi wacho ni floods ng'eny. To floods ng'eni kama yo Kisumu gi Homa Bay. Ni koro tim yiero. Nikech ne giluor ni gidhi notim ayanga to samoro nitie joma dhi bagogi. Koro mago to timre ka chieng' tim. Ka jakom noseluongo jakom mochako luoro manitie kata joma ne odhi owacho ni mago joma nyalo telo. Mowacho ni Joho nitie, Oparanya nitie, to koni Mbadi bende nitie, to Wandai bende nitie. Jok manowachi ni nitie motegne ODM manyalo tero ODM mbele. Jok mineno ka sani okete strategic ministries madhi konyo kir masani telo. Koro jakom osepango gini tiende kata onge madongo. Koro waseko ODM osejumore sirkal. Ng'eni mano bedo pinje machielo. Mano be jomoko nyalo wacho madindo makia nikech jomong'eyo to ka riwruok betiega. Lakini penjo mokwongo en ni makoro ka jakom odhi to jogi bodonjo ka ODM orumo. Ano ka ni ODM orumo. ODM koro kotegno. ODM koro ka nigi Pan-African support. To ODM koro ka control policy directly e kuonde ang'wen motegno. Akeni ni elinene gi wang' machal nade. ODM to pod dhi bedo motegno because ok en kawuono to wacho nodhi AU. Which means ni nyaka nochak bedo gi olap dhoge ndong ni odhi bedo AU. No ochako ng'iyo kaka jawadwa osewacho ni nopango parade. Ma joma onoseluongo apone luoro nochako medre sama koro Joho, Oparanya, Wandai and
oluongi mondo donje cabinet. But nyakung'e ni Raila ni ji ose accuse ga ni oko dwa we baton. But king'iyo history mag joma tindo moluoro Raila mano tero gi malo. Kijende mineno sani koro tegno, ongoke madongo sani, they are young people, giwuok e lwet Raila. Debe ni en ng'ama rach, do dino ne jogo te, ma do bedo mana gi jodongo mbesene. But mano gima jo Kenya ok ng'i matut kabisa. Koro ODM be sani nigi yawuoyi matindo, motegno, kendo mabeyo. Masama wanda giro dhie sirkal, moja sirkal, does not mean to be nyane wangi ang'o mi jogi nodonjo ang'o mi jogi nodonjo joge oye sirkal mano environment manyaka wangi otherwise wabiro duoko penjo ma jomoko kia ni ang'ama nyotimore momiyo jogo donjo sirkal. To bende wach machielo manyaka wang'ie e kinde mabende koro nyinga Ogai mar Azimio kata mana Prime Minister machon ma pacho ka nyinge nosechwal mano ne riwruok mano mar AUC Nyakwarom Gajwang' apar ni CV mare nobedo translated iwacho ni nondik kanyo gi dhok mopogore opogore nano kanyo ka piny Kenya nochwale gi dhok 6 mano dho Kiingereza mano English nitiere Arabic French Portuguese Spanish kanyakla kod Kiswahili. To bende kinde ma bende koro nyinga mano mar Ogai mar Azimio ma koro ichwalo AUC nyaka koro wang'e na midhiero mopogore opogore ma bende osebedo kata mana ka kwako pinje mago ma ka director mar Philip Nyaluket na moko kuom midhiero mosebedo ka kwako pinje mago mag Afrika sebedo kisemo gi Nyakwarom Gajwang' wadwaro nonogi mar mondo mi wang'e mopogore opogore midhiero ma kamano Nyakwarom Gajwang' kata mana ka inyalo ket mar mondo mana mapiyo piyo iwacho ni jogo kano chwal nyinga Ogai Azimio mano nying Raila Odinga ipinyo ni jomage mano chwalo ero no chwal kanyo gi Korir Sing'oei Nyakwarom Gajwang' en jagoro mongirore e migawo mar tudruok e pinje mago maoko jogo mochwal negi nying ODM ochwal negi apis chike mano mar AU tineno kanyo kochwal ne bende jatendo ugwe mano mar Afrika neno kanyo nyingi His Excellency Raj Busget kopogore gi mar Nyakwarom Gajwang' bende naneno kanyo achiedh mopogore opogore ma bende osebedo ka inyo kata mana pinje mago mar Afrika achiel wang'e ni en midhiero kod chal mar kor lwasi e kind mamoko mago duto te bende koro watuakie CPA Erokamano kana gik moko chiko ma jakom wacho ni dwa timo naneno ka climate change kaka weche mag kor lwasi lokore chalo ing'eni kane ing'iyo kata kaka nyocha ne piny ondekni ka koth ochwe monyocha nokadho cha ma piny ipomna ka joma ne nitie yo bath Kiambu kamoro kucha onyuore ma piny odhigo te yo ma pi nyocha biro go yudo ka pi biro ka pache olokre kabisa pi ger mane kata jokano ne pok oneno bilano koro wachako neno gik mane jakom wacho kata chon ni ka uketho Mau Forest to kata mana nam mar Sango Million Lake Victoria wabiro bete gi problem to nyocha kasomo kamoro tayudo ni kata mana chai mazani wapuro Kenyaka ing'eni chai puro Mau ka Koriak Kericho to no dhi adhiya gi climate no kendo kodhi nyaka yo Meru koni ka watimo gimoro ni Mau Forest gik mane jakom wacho ni watim mane josiasa moko ma hoho mar okak to noramo ni koth wuok mane polo koth ok wuok e yien to kata chai ma Kenyaka mamiyo 1/4 mar pesa ma oko in about 20 years bro bedo ni waonge chai no e Kenyaka koro climate change ok en wacha ni misungu biro gi pesa en wach mwasanena adier ni ka ok otimne gimoro to Afrika biro bedo ni nie gi tabu maduong' moloyo kata continents mamoko aparo ka agenda ma jakom oketo en comment medimone yudo taneno ka nyalo konyo to bende kopogore gi mano mana kaka kom moro amora nyaka timne kisera mar ombulu mano campaigns ma bende wang'e nosechako e kind thuolo machon ka noromo kod jotend pinje mopogore opogore kata kamano Eli kwang'e kora mana kisera mag ombulu ma bende koro Raila osebedo kora mana ka dhi godo nyime e kinde ma bende koro manyo komne ing'eni kata mana kana jatend piny ma koro yier mano William Ruto ne en gi manifesto mare ing'eni kodhi e UC bende nyaka ong'i anena moko kuma chiedh nade mosebedo ka mako pinje mago mag Afrika
achiel kuom gin uchumi. To uchumi ken ne piny Kenya kende, pinje mopogore opogore osebedo kod midhiero makamago. Siasa mag pogruok ok wasenene kata mana piny Kenya kende, wasebedo kwanene pinje mopogore opogore. Doneno kata mana Gen Z bende nosechako ng'anyo mana piny Uganda, naneno gi e piny Nigeria bende naneno ka moko bende wuok. Monj mag njore e kinde mamoko. Mago tutte bende walose kinde mabende koro dhi nyime gi kisera mare man mar ombulu. Yes. Erokamano. Raila no oketo 9 points agenda meki. And 9 points agenda mane gik moko chiko mane Raila oketo mbele ka speaks to gik ma jo Africa dwaro. Koro da poge into 4 kijinje ang'wen. King'iyo Sahel region gin gi weche modhi gi njore. Ma ni neno ka wach mar France okelo weche mang'eny gichagi golo military manye konyo gi mwalo kucho nyagi se. Koro kanyo nigi problem mar insecurity. To Raila one of the points agenda manyo keto nyen peace and security. Nyaka no dhi olos wach makanyo no. Otherwise kanyo Sahel region dhi bedo kama koro dhi bedo matek ma wadhi bedo affected kata kaka ginjore matimre Kenya. Number 2 no lose wi rawere. Youth bulge mane Kenya kata globally nyaka no walose nyaka no wache because Gen Z ok no biro gi gimanyien mane na dola manochier man was jo Kenya osebedo go for a long time. Look nyangia kata nan panel of eminence after 2008 2007 negi keto the 4 points agenda, and agenda number 1 nen wacho rawere to Kenya osebedo beda sidikende mosekalogi osemana wito wach no oko ma gimanyo biro mar Gen Z ni no chiro enana dola mantiere pile ok en gima nyien manyo bugo ji ni Gen Z kawuono kodhi the street no chako nenre chon. Koro Raila be nyaka dhi ng'eni wach rawere e Africa mzima kwa South Africa to west to east to south to gikarwa kanya kodhi wuoye nyawadose lose climate change mokadwa nwa machielo Raila nyaka dhi ng'im matut odhi nyaka dhi watch economy in terms of investment. King'yo investment kaka jo Africa trade gi EU kaka Africa trade gi US Africa trade gi British ido kantiere a lot of imbalance to mineral resources manti Africa ka from a number of think tanks wacho ni wan gi resources Africa nigi resources manyalo pidho wa kendo wa mejo moko. Koro Raila nigi tich matek mar dhi keto gini in practice ni resources wa ma Africa gi binya ti kod gi maber ma mejo Africa konyere. Number 2 mondo dhi lobby EU o lobby US o lobby British mondo trade balance imbalance mantiere kane making'iyo tido ni wan waido matin to joka ido mang'eny kuma. Raila nyaka dhi lose kecha one of the agenda modhi no wacho as economy. Lastly Raila nyaka corruption in Africa resources one go tibro neno ni most of the resources mantiere kagi ji matine ma control ok nigi control nigi manage gi kao to giketo fuke gi to nego be ni gik makonyo Africa ka king'iyo gik mwa produce ng'eny gik moko lal kuonde moko. Raila nyaka di bed steadfast ni agenda ne maduong' en mondo lose wach mibadhi momako countries in Africa because king'iyo economic the corruption index in global kata last year Transparency International ibado ka most African countries emokao nembni machien mogik. Koro mano be gima nyako dio wache and mogik women mabe no se wacho gender equality okonego beno wacho ni should be included. Women should not be included. Mine wach mine gi nyithindo manyiri nyaka kete table kendo sane kwacho ni mine ng'eny nyiri matindo beng'e to decisions mwa make be directly gi affect jo manyiri gi jo mamiro. But in Africa king'yo weche ma affect mine gi nyiri opogore kaka gi affect jo ginene jo pinje molonyi ng'e kaka Kamala Harris gima koro nyegoego ni kechoko nyuol but iparo ni nyako mowuok Africa ka ene dhi goye gang'o idhi goye gi weche mang'eny nikech makwongo kodhi sikul ng'eny gi okodhi sikul. Number 2 gionge go economic opportunity kata modonje siasa gibedo meted a lot of violence. Koro mage gik marele be nyaka dhi nyis ni weche madhi gi mine gi nyithindo manyiri be nyaka kete opa mambele then Africa dhi bet a level mataka European Union kaka odhibeto then wadwaro the Africa cabinet G7 obede radical measures wabede from Africa kuro within Africa mami wadhi mbele kuto joka beng'ewa ni Africa be wan gi thuondi madongo gi our sovereignty nikech
logik mang'eny sani, to be honest, ang'o companies biro Africa? Why do you think companies are leaving London, are leaving US, European Union to come to camp in Africa? Number one, a ready market we have. And why are people from outside benefiting? Kawanto one ready market, number one. Number two, one mineral resources. Makembe ni miketogi loso to mineral resources be benefit one. Kogi kel lweny Congo, kogi kel lweny Sahel region. Mo wuok konyo jogwe Raila nyaka dhi wat wechegi. Mag Africa achiel kuom gi minerals mopogore opogore bende yudo wacho ni chiro bende nitiere wasi maber kikompare na pimo kod pinje maoko. Ainda kapok wachako wacho wach makama bende mar mondo mi Ogai mar Azimio Raila Odinga yud kom makama bende kiser mar ombulo kotim mana kende. Inyalo paro bende Mudavadi noketo team mar experts kanyo kata na piny owacho mpacho kainde noketo team mar experts ma bende biro bedo ka konyo Ogai mar Azimio Raila Odinga mano mar yudo kom makamano. Team makamano ne oting'o ji abich nyakwarom Gajuang, achiel kuom gi Caroline Karugu, nitiere Makau Mutua, nitiere Mahmud Malim kanyakla kod ji mamoko ariyo ma bende biro bedo ka konye mano mar timo campaigns mage. Kata kamano kapok awinjo pachiko to kod mano sie George Magomba adhen ne kama bende chiri na koni kod kaido Oduko Judith kaluwore da tudre kodwa. Judith kinyalo winja amos ni misawarwa ketwak wadhi nyime gi twak mano mar laro kata mna koma mano mar AUC. Inyalo mana moso nyikwarom Gajuang machiegne. Erokamano Sharon, oyawre uru ando oyawre nyikwara Mogi Gajuang. Awacho ni agoyo mos kuom tudruok malong'o nikech to lal koro ne chanda lakini weche koro an kan migori iluonga ni Judith Oduko to agoyo erokamano kuom miya thuolo ni mondo mi twage gi jowa ma Mogi Gajuang mantiere Kenya kato gi maniko. Erokamano ahinya Judith, wasebedo kwa nyime gi thuolo kata mana gi thuolo wach mano mar manilemo mar riwruok mano mar AUC kanya ka sani ing'eni nyinga Prime Minister machon ma pacho ka mano Raila Odinga nyinge no chwalo odiochieng' manyoro gi piny Kenya mano mar dhi laro koma mano mar AUC. In bende kaka ja Kenya kaka ja piny ma pacho ka inyalo pachiko tendre gi mano nikech en okang' ma bende oganda ma pacho ka osebedo ka rito gi siso. An kaluwore gi manyo kom mar AUC ma baba manyo niendi, an awacho ni en wami baba sir maber kendo apako ahinya wach mar kaka notimore manoter documents mag baba nyoro. Nawinjo ka chunya nomor kendo ne an gi ilo sana nikech baba en ng'ama nigi lony e yore mopogore opogore to dhine kono aneno ka dhi kelo ne ok Kenya kende. Baba ok en jatelo mar Kenya kende. Baba en jatelo mar Afrika mzima. To kaka noter gigene no, aparo ni jo Kenya onego bedi ati miyo baba sir makende mondo mi odhi oti tije kaka owinjore. Nikech mondo mi okete kanyo ni en modhi laro komno, no nene ni en moromo kendo en ma en gi mijing'o to en ma en gi chir manyalo kelo Africa together. Kenya kad bende no kako temo okel Kenya ka endi okelo ganda duto kanyakla achiel seche ma siasa tulo nitiere tango baba en ng'ama wero. Koro an akwayo ma jo Kenya ni mondo mi baba sir ma owinjore mondo dhi otiti kaluwore gi demokrasia Kenya ka to gi demokrasia ngima. Erokamano ahinya CPA George wacho ni bedni winjo kanyo ka Judith wacho ni nego ni miyo jakom kata mana Prime Minister machon ma pacho ka sir mowinjore. To sir makamano ni jokata mana ka piny owacho ma pacho ka noyango experts jolony abich ma bende biro bedo ka chiwo ne paro mopogore opogore. Mano bende walose nikech mar mondo mi oyud kom makama parni bende lare gi jomoko bende pinje mopogore opogore pinje magi bende miyo gi sir. Ilare kendo en campaign ma dinene wanyalo dhi go piny kaka ng'ama osedak Ghana gi South Africa gi Ethiopia, Cameroon dasemna wuok sani adhi aketo rally lakini ok go campaign mar rally en koro en diplomacy to kineno team ma baba nitie go ambassador Dembo
experience tapan sekata bet America kocha Caroline Karugu ne deputy governor ne ja team campaign aba last campaign motegno kabisa nyako mariek Professor Makau nitie kanyo Singre Korir en okil made en ja civil society en jana omi tijini to kuringi ene ye kanyo kuro jomoko mag jomoko kunena enya kodhi onywandu gi jok machalo cabinet moncha wan go ka koro ataneno ka team no solid kendo ginyalo deliver kendo gin gi networks tapani sama koro jakom oseketo peppers ni tang'eni nyaka koro chako med team nyaka ng'eni koro jo East Africa moko bedie ang'eni osiepne ma Nigeria, South Africa to gi ma approach the Arabic humanity mali konyo go kanyo but to giseng'iyo kaka ginyalo wuoyo gi all of this tapani baba to uso yot e Africa en ng'ama ji ong'eyo ma bende nigi networks ne koro ochalo gima yot uso kabisa kaka nene jomochungo bende pok gikelo papers gi lakini moko mencha ne wacho Djibouti girika taneno ka gitema ni mondo kik babo the post tibingeni wang ni bende ng'iyo wenge duto tentie East Africa nikech wang'eni kom makamano osebedo North Africa koro wang ne ing'iyo ni East Africa bende wanyalo baba nigi kaka CPA osewacho experts moketogo to mago dhi chiwo mana technical gi administrative support tijni ok go rally en diplomasia to Ruto in fact Uhuru no chako prepare Raila gini no kowuok ng'ato go chiwo kawuono mar tero Raila AU head of infrastructure no keto Raila position makende mamano usre kende mano uswok na Uhuru be kano donje telo nyu neno ka iwacho ni en koko riambi to en ndege sabane en ndege no position Kenya in diplomatic circles mamalo ma Kenya diplomatically oluore koro sama idite Raila malo cha dido ka that network bende nitiere number 2 opposition ma Raila di bedogo en status quo nitiere pinje moko e Africa ka mamano to in the next wawa jogo tir start ka uchiel kosechopo ubo chako neno some countries in Africa more status quo magin ten Raila ngene wacho kaka en to nitiere jomoko ok dwar lokruok gidwaro status quo mage pinje ma onya dhi yudo position to jogo bende chako ng'e maber ni sama ne Raila seroji noneno ko orado gi ambassadors ma pinje moko mag jo Africa gi interest mar EU bentiere African Union interest mar jo America bentiere African Union interest mar jo British bentiere African Union kore manyene no okon mar jo Africa kende ochako manyo nyaka bilateral partners gi nikech samo sebedo AU chairman koro dilo so jo pinje mako koro jo ko pinje kan mamane gimane Ruto bo setemo for the last almost 5 months really jamoko lunga ni shuttle diplomacy but the impact mar gino e candidate mar Raila ni malo kabisa and kichikina no ja America sane gino sepe Ruto ogenya bokre ne koro ogedwar Raila Ruto nyalo nyiso gini ato kar uno sipra nade ka candidate ato kudo nade okunya dwar kichikimbe gin gi influence ginya nyiso countries moko in Africa ne ngano kikutim nade kikoyier koro mano to Ruto osetem number 3 Raila wuon negi network meke moloso mamano to okwan nyaria meke ma en mano seloso osebete siasa igni adi to ken kata ja siasa ma Kenya ka ma Africa kidhi kune moko en gosiepe CPO wacho maben hodhi mana Nigeria to gosiepe gi koro magi dwaro but king'eyo jomoko dwa tero papers gi from East Africa aparo ni en strong candidate moingo unless ninga biro next week mapokolando but we waritari ka winjo but waritari ka uchiel kochopo mwaneno taparo ni from East Africa is a strong candidate ne korongo jongwan wakete mana wangwa kacha mar neno ni banga thuolo mano mar deadline makamano chintari ka uchiel mano mar dwe maniena ji adima bende biro bedo ni osechalo nyinge gi ni chole kora kaka charo ngawada ko kamano mari kana pinyu boke ndakasire ka to gimana hindi sani
kosechwal papers kram notice makamano nineno kanyo ka CV mar Raila obedo translated in languages nansi kanyo English, Arabic, French, Spanish gi Kiswahili. Koro mar pinje mamoko bende gindo ni giwinje ni CV kana kalnade bange yiero biro bedo timo kanyo dwe mar 2 mano mar higa mabiro. Owere tenge gi wach mano motenre kod AUC weche bedo katimore nyakwar Gajwang' mano mapacho ka wacha kana gi siasa mago magwengewa mago makaluo nano kanyo jaod bura mano mauriri nyakwar Gajwang' mak Nyamita bende gisani ko nyiso ganda mosebedo ka kwenda sirikal no meke gi kwenda sirikal nikech luo korwan bende wayudo ber e sirikal ni wanyala ginero mabende na wach abro bedo ka jo pacho kwenda gi mano kanyo bende nyakwar Gajwang' Nyamita bende no nyiso gavana mano Siaya mano James Orengo jala makwedo kata sani gik mabeyo mabende sibedo ka donjo kaluo ni bende kinde mabende ng'eny tere moko jotelo kweth mano mar bura mar ODM bende semigilemo that we must support the government, especially now that even some of our own I continue to ask our good friend Governor Orengo tafadhali tupatie space. Tumechoka na upinzani hata sisi. We are tired of opposition for the government. Sio kweli? Kama serikali imekubali kutufanyia kitu, wacha tuwapatie muda. We can't just be running on the street and opposing when we have no clear record of where we are exactly going. Si tutaungana na hii serikali. The things that are wrong within the government, we will tell them when we are inside. Sio kweli? The things that are good, we will tell them when they are inside. The things they want to divide this nation, we will divide when we are. Nyakwar Gajwang' mano jaod bura mauriri mak Nyamita mabende wacho mana ni pok iyudo mana ka ng'ato nie sirikal ka bende winjo kanyo kok jiwo oganda luo mar mondo mi osir jogoeko mabende nitiere sirikal to bende wang'eyo jogoeko mabende osewal nyaka gisani lemo mar ted migepe mopogore opogore mabende nitiere jok mosebedo ka siro nitiere jok mosebedo kata mana ka seyo ile chaka ne kodi kaluwore gi wach mabende Nyamita wacho kanyo joluo koro sir sirikal mar mondo wayud yuto. Mokwongo nyaka wang'e kuma Nyamita be owuok. Nyamita gi ne joma ne okwongo support sirkal kapok baba no support. Sani be gin gi problem. Iluongo ni nyisruok e gwenge. Sani jo ODM odonje sirkal. Gima neno kotimre Coast cha. Samba koro jo ODA gi jo ODM koro laro space. Makane wacho ne Ruto ni baba we wach ma local ni wetik local. E gima dwa timre Nyanza ka bende. Nikech wan gi jowa moko man nyocho saringo donje sirkal. Kor ka baba be koro biro gi joge. Koro ji dwa laro space ka. Koro narrative ma Nyamita kelo no mago mana space. Gilaro space. Number 2, anawuke for civil society. Statement mar Nyamita to ba nyalo condemn. Ni oko chuno ni nyakibede sirkal. Eka resources itero kuma untiere. So long as ni vote ma sirkal obet budget nyaka be distributed whether you vote na sirkal kato ki vote na sirkal. Koro wach narrative ma Nyamita kelogo emomiyo joluo osebedo ka okwan gi dongruok. Nikech kawan opposition sirkal mane pap okdwa miyo wango okdwa miyo wagik moko. To make narrative ma 2010 constitution ose temo mondo gol. Idwa nyisa ni kawuono kaka Mbadi and Minister mar Finance. Koro they were pogo resources the other jombok support one. So such kind of narratives geek narratives ma backward. Monego beni at this current space onego work on them. Although because I work in civil society. Samoro karam na kinyo karam na angol karam na kinyo kama koro lose kama kelogo do wach nikech lemo karam na pok mag serikal. Ne beni chune jala ma tek katine sirikal kata bed ni ne oko mar sirikal inja Kenya nikech president kama jatend piny en mar kila ng'ato to koro kingiyo kama naka koloso nikech jomoko sibedo kama naka seyo moko kuoma jogo ek mabed no wal ne tel migepe mawuok e gwenge mago mag luo Nyanza to gibed neno kanyo ka wuok e dun bura mano mar ODM samoro mane manote otemo loso otemo loso but space the old narrative people are fighting for space. Kech ingi maber ni Raila no yiero ji ariyo from Luo Nyanza motegno. To jog ji ariyo go be manose wacho ga ni an gi ji ariyo motegno e Nyanza ka, wan gi Wandai to wan gi Mbadi.
Koro mago jo motegno modonjo e sirkal. Koro joma nosedonjo e sirkal mayom ka, jogi kodonjo nyalo displace gi politically e gwenge magiwuoke. In fact, lweny no pok ochakore. Ne ineno kochakre mbele President Coast. To kata e Nyiluo Nyanza ka joma nokuongo ringo ka dhi laro for space. Gima natemo wacho kendo machielo about gima Nyamita wachono. Ineno ka jomoko ndiko ni Raila ODM double speak. The fact that no yer Mbadi to yer Wandai mondo donjo sirkal does not mean ni ka weche moko dhi marach sirkal to ODM ling. And that, in fact, that narrative, yegi Raila kak sano kelo that narrative. Ni jowa emana ye odekacha, but party to podwani upo opposition. Koro Nyamita on that point ye pod podata brako kicho wacho mondo kik wago sirkal. Wago sirkal ko wone ne gik timo gik maricho. Koro wapa mapama. Akani sipie George ni nene machal nade. Ero kama no ingeni honorable Nyamita ni jiranda. Nairobi ka kora ahora e gimo wacho. Adwa gonero kamano mokwongo kenyo chane wach mar finance bill mar arachacha nyocha ne obiro kata obedo ni en ne osebet ni gine joma nodhi ni tudre gi jatend piny to en nyocha ne ogo kura gi jopiny ma en nogo no tiende noparo ni en ja ODM. Gavana mara maluoro kabisa Senior Counsel James Orengo to nyocha ne wach ni ne ok omoro ahinya, lakini odwa liche sana e social media kineno gik mondiko to koro chalo ka gima koro Raila ng'ama rachi mogik to Orengo ng'ama leri mogik. To wan joma Siaya wang'eyo notemo to koler malich kaka tang koro olicho ni ne jo progressive ni. Na gik ma Gen Z kwedo matimre Nairobi, tax mantie malo, goons moko ma wuotha machalo sudi geri ma sombe gi bende kia, to nitie kata payroll ma Siaya, nitie kata ghost workers ma Siaya. Ok onyal kata wacho ni nyaka nodonji CECs ne nyaka sani ni gin joma beyo te. Nitie moko manindo maonge gima timo. Kata kidhi siasa ni king'iyo kaka siasa chalo, nitie sectors moko ma kata nego ti gi wach Gen Z ni opuk jomoko oko mondo yier joma nyien, kech nitie joma nyien. Kata mana public service board ma Siaya kaka ndiko ji mondo indik application gi papers ni maler mondiki tek ng'eny ne ndiko na kaka neno jo KRA nyocha ne ndiko ji mane tamruok nyoro ka. Koro jowa ma gin governors gi MPs gibende gikaw moment ni mondo gilokgo gitimgo change. To lakini naneno ka governor osechako climb down. Kech mokwongo nokoni Ruto en ng'ama olil ma ok nyal tigo. Nyor chacho koro nokoni atiyo gi Ruto to krach to wabed kode structured kaka ne wandiko kata last time kane watiyo gi Kibaki. Koro apani o improve to structure nyaka bedi, tapani structure no be ma jakom wacho ni pok wadonje coalition agreement. Coalition kwa keto agreement koro wabro yie ni magi ma emwadhi timo, lakini ang'eno wacha ni kech formal pok obede. Ting'eni discussion gi ok ochakre nyoro. Jaogi donge report nobiro jakom gire ne waneno ka kwayo Uganda ne giwacho ang'o. Donge magi gik mane gi discuss gi Museveni giri. Koro apani gini oselosi to jowa modonjo ma jakom oyiero madonjo e bunge gi ng'eny gi ang'eyo kech gin mese na Opiyo Wandayi wasomo with the same year, en osomo Sawagongo kasomo Yala to adhi University of Nairobi, en kabete hapa an lower aye en odhi BAT kachako Unilever. Mbadi so jaklasa kendo siepna kendo my best man osomo kokuro kanying'eni kama ne ochuka wuok guta somo intie gimoro mipuonjogi mar kwera ka weche dhi marach. Mbadi ok nyal beti e cabinet ni iloso chike maricho modhi oyie moko tamre. Onye obro tamre. Kata Wandayi nyocha nokoni conditions nyaka bedi. Koro apani kik wabed maluor wadonji. An ayudo ni kwa yudo thuolo mwarwako jowa moko. Kata Attorney General ma pod joge otamo yiero ni. To wakaw kata Kalomo bed Attorney General. Kata manotiende, kata manorengo nogono mondo wakony pinywa. Nikech kombe moko ma joluo mariek sani odhi okawo matindo tinde kor gweng' kia governor kia ng'ogi. Gikonyo lakini ng'enyo buongo no to wadwaro Nairobi ka.
kapok adhi kamna yiero duko Judith ka intiere kaunti ma Migori. Penjo pod nitiere nikech ineno kata ka jolony beteni bende wacho ni ting'o ok dhi bedo mayot ne jotend migepe ma bende wala. Kuom ranyisi king'iyo kata mana migawo mochung' ne weche mag omenda mano treasury nyaka sani ing'i kuma piny Kenya ochomo mano kotenre kod uchumi. Weche mag teko bende ing'e kuma ochomo nikech kiny kaka wan stima medore to koro thichnwa uru jama kata mana jago muketo kanyo. Kamano. To ok tang' walor Kenya ni koro watho osenyuolwa koro dangotimango nyaka walose. Ing'e ni uchumi mar Kenya ka to ne Uhuru nowe bur maduong', at least ng'eny bath burno to wang'e gik mane otimogo. Wanyalo neno SGR kata ni hadho bathe matin to gik moko ne bet odong'. E port ma Kisumo giri wanyalo neno, expressway giri wanyalo neno. Bang'e to Ruto giri bochako kawe mar gicha to pok waneno ahinya gimotimo. Apani mbade kabiro kanyo to en balancing the budget to en explaining. Ing'e ni gik ma taxes mancha kata ne Ruto kelo mane wapinga ahinya ne en ni itimogi godhianji. En ni koni nyaka chul ot ichulo ma jomoko chulo kata mana 100,000 e dwe to ito odno ok idhi yudo kaka idhi yude bende kia kata jagweng'u moro bende de yudie pesa ni be koro mari kama odhi tiego kata sani pesa ni plan ne pok ondiki. Koro ne en taxes ma ichunigo ni ang' itim ang'o kod yie kod idagi. Apani kapo ni mbadi giri nyalo donjo gi wandaye giri magi ng'i gini maler magi ng'is gi puonj Ruto. Taxes to kraj to wakwong wachaki gi gik mwang'ado. Gik mwang'ado nyocha neno ka jo State House ochako duogo kawacho ni pesa mane dhi office First Lady ok tang' wagola kamano kech jomoko ibiro gine. Mago ok debate matang' ichaki duoge sani. Ng'aduru gik munyalo ng'ado uchakgo ae u balance. Tax wabiro chulo to kobedo explained nwa maber mawa bende pachwa timang'o owinjie. Erokamano ahinya Judith wang'eni bende mar mondo mi jotend migepe mowalgi mar mondo mi gichak tich nyaka puodhgi gi od bura. Kata kamano siasa to semana chako nikech wang'e mana kaka wilo ma bende wantiere godo wacho ni nitiere moko kuom jokenya ahinya Uganda Luo ma bende nosedonjo sirikal motelo ma bende nogo mogo ahinya nyaka luore kod weche mar tiyo machiegni gi sirikal. Sani koro aneno ka tanga koro loko siasa koro medo mana bedo maliet. Lakini ndi wach na kaluore kod wach mar siro ahinya king'iyo kata mana moko kuom jotelo ma bende gisani koro donje piny owacho. Karon gi joramogi an danga wach ni opposition noko kete tok joluo. Opposition noko kete tok joluo nikech kata wan be wachulo mana tax. To kidhi constitution wacho ni ati onego beni resources ipogo machal whether ni gocho ne sirikal ama kata koki gocho ne sirikal. Koro an ka bedo jowa e sirikal ok ane ka ntiere rito kanyo. Aneno mani wamigi sir nikech seche mineno ka jo kochaka goyo wani ati ni jok mane otere sirikal onego beni ati kik dhi kalgi mondo gichak tich. Aparo ni mano e tribalism manyocha jo Gen Z. Jo Gen Z owuok ne oko ni tribalism mondo wagore godo kabisa e Kenya ka mondo kila ng'ato oyud tich, kila ng'ato oyud resources e Kenya kae. Koro jowagi gimi jowagi sir mondo dhi oti okel chenro makare ne kila ng'ato e Kenya ka mondo kila ng'ato sud mbele. Kane ochumi ne rach ma jo Gen Z nowuok oko mogoyo koko living standard mag jo Kenya te o kata ni joluo kende. Gigo teno bedo raised gi jo Gen Z and millennials. Koro ka jowagi nyalo dhi kama ne gimako kaka Mbadi en ng'at ma en ng'ama olony e weche mag pesa ma kodhi kacha ka tax inyalo duok piny kaka tax mag fuel, tax mag commodities ma ochuno ni mondo mi japiny ngimane obed mayot. Tano kane ka ntiere rito kanyo nikech ok odhi time ne joluo kende, odhi timo ne jo Kenya te. Erokamano ahinya Judith wawinjo makare. Kapok wadhi kata methor wach machielo wang'eni liet mar siasa wachoga ni siasa bende samoro yie tek tweta. Inyalo paro ni odhi ni yo makare kata ok odhi ni yo makare. Kuom ranyisi jogo eko ma bende nasi wacho Eli mokwongo ma bende nosebedo kata mana ka siro sirikal e okang' mokwongo. Injo kanya kata mana liet ma bende ne gikadhe e siro sirikal. Sani gine ma bende jomoko naneno kata mana nyinge moko ma bende jo Kenya mamoko nacho ni to dak na gwel ng'ane gi ng'ane kata mana lemo makamago. Akeno wach makamano di wach nango nikech koro chal ka
gima koro siasa nitie kata mana kaka lokore. Higa mar 2027 chal ka gima nyalo bedo gi pogruok mag siasa mosebedo kaneno. Gima nyaka wang'e ni tarik 25 dwe mar 6 ne en turning point a governance and political discourse e Kenya ka. Mamano to across board. Obedo ODM, obedo UDA. Ok odhi bedo business as usual. To gima ne Ruto ne temo solve political problem. Mondo no strengthen base mare. To kata jo ndiko be no ndiko kawuono ni is part of 2027 election. Sama ne Ruto temo strengthen base mare ni. No ng'iyo ni ere ng'ama nya dhigo up to 2027. So which means joma Raila oketo kanyogo nyaka ging'i mbele. Giwe ng'iyo piny ka. Ging'i nyaka mbele ni lemo gigo. Be ginya kelo lokruok e luo ka nyaka 2027. Be dhi contribute negi governance nyaka 2027. Mana number 1. Koro sama ing'iyo ni no yier jomoko mokwongo Ruto no solve his number 1 problem. Manya en political mar kelo Raila cha. Mar no solve. And in fact, en double sword. O solve to chako pave way ne 2027. Meno se chaka ng'wech. Ma jomoko wacho ni amerudi juu ya gari. But wan wawegi Mbadi kodonjo kanyo, Wandai kodonjo kanyo. Jowa koro wawuo kijoluo. Weng'e uru ni is not business as usual. Kaka jomoko go kukuns megika, wambe wago mekwa to the best interest ne joluo. Ok ni kakusiepa ne en Nairobi, mandi ni nyocha kwa wabiro Nairobi ka last year. Asebedo Western Development for the last 10 years. To kao Nairobi watere gwengewa. Bende. Kechiburo ng'iyo wasebedo accused wan kata ntie nyocha kawuok Kisumu na kui moro musipra ndege kabiro Kisumu gabiro Nairobi isani hata kama ukao ubiro mana bet go Nairobi ka gigeche madongo to wan to gene kwa kao to gokinyi wadhi goda wachwalo go dongruok narratives go moko wadwar kendo and in fact Gen Z bende biro chiewogi sani is business as usual. Raila Bose temoga by the way anytime modonje coalition government oketo joluo moko donje telo to question mwa penj joluo mokete telogo dongruok mage megi kelo ne joluo e gwenge wa mwa aye ok no kita kanyo ni bet Nairobi ere chwalo dongruok miss chwalo chaka 202 Raila was a minister man roads and one as a minister of roads roads mwaneno Nyanza te jomosa yiergi ng'at odhi omaknu achiel kuom Mbadi Wandai oyerwa poko yiergi pod nyaka puodh gi maino bende because gin influence iwacho ni influence political influence those are political appointees they must have political influence makonyo ke joka bende gi political influence ogidwa yie yani ni wakonyo jokenya te to kwani wan mano ketwa ni wan wakonyo jokenya to korwa konyo to dongmus koro mane gi nyaka wang'e to machielo kendo ne wache in passing. Jogo mi cabinet positions are very tough. If they are not careful, to will halt them in 2027 election. Because sani brokao ka finance okti ti brokao ni ODM motimo nade emoketh. Ka inaji okti ibro wachi ni ODM motimo nade emoketh, which means ni gino bro affect gi even politically in 2027. So nyalo duone nyaka jomoko. Koro nyaka gibed careful kaka gidhi handle wechege. To kaka CPM wacha dir ng'ama ng'e maber ni ok nyal ling en Mbadi. And at least, if the policies will not be working, Mbadi will be making noise. But any mistake more is not this one. They will bear the responsibility. Sharon, ingi penjo mar ni to jawa mano kuongo dhi to ai koro kendo koro wadhi ni to karene wagogi na ngene nyaka ni jolumo wa to pani podo wargi to ineno ka baba ularo lo gi wadgi moro to pod ma kes gine ma ji okuo ok in matangi dhi kanyo ni dhi chiemo e dala no to pokolos kue to koluong gi ma padri oketo bura kata chief oseketo bura ma ji owuoyo ma ji okono mosre to koro kinyu koro luwo koro joge ne gitimo maber ne ging'iyo mbele lakini ne girikni
gini iwuoye to wadhi kaka oganda gini kidhi ni ne MP ma Uriri ni kendi emidhi koro kogoni lam Uriri to lam ok jopi ochot gi Uriri okonyogo kata jo Uriri ok nyal kata dhi ywago wae gimoro e neighboring constituency koro apane kaka koro wadwa time ma wadhi as a party wadhi bet gi collective voice motegno to mopogore gi mani ng'eni Gachagua deputy president jalup Ker ne nitie gi rallies moko manjanoko kocha thurgi kendo ji ne ohero weche manowacho ma koro nyocho kono ok en hustler sani koro en villager ni en koro en jagweng' to gin jogweng' ithagogi gi sirikal mar hustler koro ing'eni pache manjana en go bende ne nitie kama ne ong'iyo to kama ne ong'iyo no wan ne waonge e kwanono ma kane wabet abeta ni wamemre ni wan jo opposition to en ni gini wuok e hoho to dok e got to duok e hoho to dok e got sani gima Raila neno kotimo oketo jowa machiegni kacha ma samoro gini samoro bende diduoge oluore odhi e nam to chako dok western to kodok e got kata kodok malo kucha paro maliwa ahinya kanyo nyakorongo jwang'a neno ote magi med orogi lai mago magote machuok arede ka uchiel nono mbui mar YouTube no ka jomoko wacho ni network one in not stable wacho kanyo ni ntiere ga chidna de makoni kod kocha ngine en wach mabende luonu machiegni ka nyakorongo jwang' par ni ote ben nyalo oronwa kokale lai mago magote machuok arede ka uchiel nono mbui mago Facebook, X, Citizen Digital, YouTube yudwa gi nyinga mado mar Ramogi TV. Asema nemo kuko mote kama piyo ntiere Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu iwacho ni Sharon isemo letwa kendo iwacho na Musli Welo iwacho ni wakwayo ne Raila hawi maber oyud komno to pache te to bedi e Kenya mondo koni kuonde moko made wabed godo gi achiedh nade wacho ni piny Kenya ok ni kama ber kaluwore gi siasa masani goyore e kor gwenge mopogore opogore mano bende wach mabende kelo karam ne pinje machielo karam na katiru karam network mano motenre kod AUC ing'eni ka koro iwacho ni ogai mar Azimio bedo ka kedo ne oganda ma pacho ka chutho to demokrasia kodhi AUC tang' ma biro bedo katimore mane pinje maduong' ma bende oganda ntiere kod biro bedo koriwore siasa mano ma pacho ka e yo machuok ilidi wach nang' mokwongo koyudo to dhi were gi Kenya koro dhi luong ni local ka in AU koro Kenya iluongo ni local odhi were gi local politics and mano ne wawacho kwa chako ni Raila kano osechako bedo gi ambition mar bedo AU no osechako loso systems and political systems and structures ma dhi bedo ni weche mathagowa jomoko dhi representwa koro emomiyo ineno wan gi Mbadi wan gi Wandai e sirkal mage koro wenge baba koro kuro in fact okowege kaka orphans in fact do dhi ka gin opposition ne ka derach ahinya nikech koro en kucho to ng'ama loso ne koni to jogo yiero prime positions kendo giloso e cabinet samodhi kucho cho owe ka koro jagot be koro winjowa maber ma jogo koko ka advantage joma oluoroga to joma ncho kuongo dhi kaka CPN owacho ka joka nyicha dwaro igi kendgi they were opportunists itiyo gi analogy moro mamit ni kilaro lo to nyithindo milaro gi logi sorry all the mokwongo ne wuon gi mapod negotiate gi wetenegi to gineno ni gi undermine babagi what wawegi Mbadi gi Wandai represent the Luo nation. Kopogore gi mano bende paro machielo ka bende ochiw kanyo duko Judith kinyalo duoko Mike Msafi wacho ni nyamita gini igi wang' ni mar ne gikuongo to ker lao mana olemo oko ginok negi nyisa kana Judith osewuok kata mana mapiyo CPA George Magomba koro actually king'iyo gini to an rieko mana puonjra ka ni gini komi kata kaka idwa mi jogini dunyri gi gini piyo gimetem nikech aneno kata kaka wuod Asembo ma wuod Kalewa miluongo ni Eliud Owalo ng'ama riek kabisa wasomo go yala kendo ne deputy head boy marwa to ministry kanja nomiye to dhi odicha ahinya gi weche mag Asembo Asembo kochiengwa to Kenya to duong' koro 2 years as a minister mar ICT onego bed ni nyocha no gele policies moko mager mag ICT ma sani wan gi AI technology wan gi gik manyien cyber kiango ma onego bed ni nyocha ne odhiro kabisa
to aneno ka kata kancha nodwa timo gi bang'e to ok onyal mor nikech gini koro odhi onduse. To temo lakini kaka ng'eye nonego bed ni Kenya notero mbele kabisa, lakini akia koda jatende manoketo ni dhi ti weche mag Nyanza. Koro delegation masiko biro gangu to jogi odonji mondo dhi ket gima legacy machiemoro kiwuok go ok ni cyber cafe moro kela achiel Homa Bay. Koro mi aneno ni wifi bende dokete chirni mopogore opogore wifi gichini chano gigo ok ti malong'o an ng'ena ng'eny dala gigo ok ti malong'o, lakini kaka ng'e apane kata walo sani kochako yudo gamoro to koro nyalo tiye maber kabisa ke jofwenyo ni gigi nyalo duono sa ang'eni pok to pod intiere donne kata Aisha Juma bende nonyise kanyo kana jatend piny otimo limbe mare kadwadh nam chumbi mabende notieko nyoro nowacho nobro bedo kopodone kamoro koro pod warita iwacho ni dhiang' ye duong' kata yudum ne tung' erokamano ahinya nyakoro ga jondak en 21 tok saa 2 mar okinyi adwaro mar mondo mi wakayo matin ka wan waduogo bende pod wabro bedo kwalose kotende kod weche mag siasa chutho nanno kanyo ka PNU iwacho ni ogai margi mano Peter Munya bende wacho ni koro jumane gibro bedo ka gino nochung' margi e riwruok mano mar Azimio. Wang'eni NARC Kenya nosewuok e riwruok mar Azimio. Ang'o mosebedo ka timore? Mago duto te wabro bedo kwatwakie bang' ng'iyo matin. Kik idhi mabor. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' kod odiochieng'. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere.
pur gi ohala, kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakorom gajong machiegni kende okang' mar ariyo pod antiere gi thuolo mano mar dakika madirom 40 kama kapod odhi nyime gi thor wach ma bende wantiere godo chal mano mar piny Kenya. Nyakorom gajong nyaka gi sani Ogai mano mar duond bura mar PNU mano mong'ere kaka Peter Munya wacho ni jumani gibiro bedo gi romo mano mar chung' margi mar yango kapo nono ni gibiro bedo kweth mano mar Azimio kata Oyo. Bende par ni owacho ni okang' ma kama biro tok ODM riwore kod sirikal. Ka bende wacho ni duond bura mar PNU bende ok bi yie mano mar kawo lemo moro amora ei sirikal. Wanyena kaka Peter Munya noloso. Ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya. With a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga, tunawatakia kila laheri. Nyakorom gajong mano kanyo Peter Munya manogai mar duond bura mar PNU. Judy achaka ne kodi kintiere kaunti ma Migori ne lala na kinde thuolo manok mokadho. Anyalo pachi kotende kod dwaro mar PNU. Gin bende koro gibuogo wuok e kweth mar Azimio. Warito lendo margi jumane. Ponono ni gibiro bedo ka giwuok. Ponono ni giwuok e kweth mar Azimio, obiro bedo kweth mar ariyo bang' duond bura mar NARC Kenya. Chik mar coalition wacho ni bang' yiero dweche 6 to parties mano obiro kanyakla ma o make that coalition, they are free to go. Koro ka Mosainya Judy Thogo ni moskanyo kaluwore koda chala mano mar mbui. Kata kamano harwa keto aka chako DCP George Magomba kaluwore koda okang' mabele koro PNU dwaro kawo. Sharon, ing'eni wan gi siasa moko ma kalongolongo samoro e Kenya ka. In koro in PNU, ng'amudong' e PNU, ing'eni gini wacho adier. An seche moko asedhi kate e rally mag Azimio. To koro kaneno principles mochung' mobet mbele ni mage koro co-principles. To seche moko idwa mana ywak. Iwacho ni, ai to party wane odong' e ng'ageri. Nyaka koro respect, with all due respect, to nyaka wamigi. Lakini kakoro Wangiria mane atiyogo nwatiyo kod breweries to in gi Eugene to in gi Munya giri koda gidhi koda giniye koda ginoko iwach kisungu wacho ni the difference is the same. Koro gibende gihore mos ing'eyore yani jakom miyo giga ting'o gi malo mondo oket gi mbele kaka jotend chama gi, lakini nyaka ing'e ni ka in chama mar ji adek kaka mar Martha Karua giri makura malong'o onge to nyaki hori kati tingi malo. Koro gin kata gidhi to gidhi adhiya. Kalonzo ema wachne nyaka wanon to ok onyal riambo en bende ni nyocha okia ni jakom wuoyo gi Ruto nikech report manyocha ne wawinjo kuom jomotudre matin to ng'e ni kata en nomiye slots moko to tamore. Koro nitie jomoko mapingo kata mana Secretary General mar ODM Wafula ne koni gini jakom ok oyiero. Jakom yiero ok doyier joluo ariyo. Ang'o marach ka joluo ariyo obet e cabinet? One at least 12%. Maka cabinet gin 22 to ne obeni wan kar ji ariyo ang'wen kanyo. Koro jomoko pingo nikech gin magionge. To koro Azimio to kalore gi history mar Kenya, coalition madhi post election kapok olokre party to bende onge.
Koro nyaka walos manyien. To nitie gino ma bende munya na wacho kanyo ni Azimio kata mana ODM okawo okang' mano mariwore gi sirikal ma pacho ka. Nitiere liel moro ma bende ogai mar Azimio Raila Odinga na nitiere gwenge mago mag Siaya ma bende noyango ni ODM gionge ei sirikal. Wacho ni pod en kweth mapingo piny owacho momiyo ineno kata mana agendas. Gik ma bende chenro ma bende gidwaro mar mondo mi sirikal kete tim. Pod gidhi godo nyime mar mondo mi okadalo kata mana twak bedie. In bende nyona pachi Eli Opondo nikech nak Kenya no sewuok. Koro ng'iyo ni to Azimio dwaro ruombore piny. Kaka CPA Jojo owacho, nitie jomoko mane kawo advantage mar popularity mar ODM, like Martha Karua, a very respected lady, osebede space mar governance structure for a long time. I respect her kabisa. But politically, constituency mare nomiyo Raila kura di wachagi kanyo. Koro wadhi nyaka polling station matok dalagi. Raila noyudo kura di e tok dalagi. Monya makoro loso ni. Raila noyudo kura di kanyo. Ng'ama miyo respect en Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa because data doesn't lie. Eugene Wamalwa gi party ne matin no en gi MCS moko. En gi MPs moko. Do nyaka governor. Kalonzo negi MPs mang'eny gi MC. Mage joma kata kowuok to wacho ni at least they contributed something a table. To joma wuogi kata kowuok kaka Nyamera ma wuoko Migori wacho maber. Coalition after 6 months members oyiene gimono timore nade. Koko bedo political party. Azimio yenyewe poko bedo political party. ODM benen dominance party within the Azimio. And therefore, come make that decision. Raila bo wuoyo nyo urloseliel ma game. Coalition, ODM poko be the coalition ge order. And that's why Orengo wacho ni kochope level no to structures gi nyaka keti andiko maber. Gini poko chope that level. Which means ODM pododo in opposition. And in fact, Constitution is very clear. It is the prerogative of the president to nominate anybody. The Constitution is very silent. Neki kiyo nominate from the opposition. Nominate anybody. Yes. Absolutely. So on that note, President manone prerogative mara okwanya pingo. Then mokogi jiangwen mano year from ODM nyaka nege yud goodwill, political goodwill koa kum the party leader mane nyagi sayuda. To ODM poko chope level ma ni koro ketio andiko. Ni wan koro wuoke opposition, koro wadonja si serikali mano poko timre as we speak today. Unless not timre samane podwani studio. Poko timore ogai mar ODM Raila Odinga nacho ni podi. Koko mana Judith ichaki duogo kendo mosa hinya kuom achiedh nade mabende isebedo kiyudo kanyo kotenore kod mbui. Nidhi nyime mano mar lero nwa kotenore kod dwaro, mano mar PNU, mano mar wuok e kweth, mano mar Azimio. Pok gilando gin gi lieka ni ginyalo wuok ka bende ogai mar gi Peter Munya ni winjo kanyo ni dwaro makamano en kaluwore kod okang' mabende ODM nokawo mano mar riwore gi sirikal. Andanga wach ni gideko mar wuok e coalition mar Azimio. Nikech chik mar coalition wacho ni bang' yiero to dweche 6 to un free mar wuok. Koro kata ko wacho ni giwuok en karibu higni 2 nyaka ne yiero tim. Koro sani kata kolieko kata kobuogo no wuok. Giwuoga mondo coalitions wakaneno coalition ma odhi for 5 years to next election. To kata ka bang' yiero ne wang'eyo ni bang' yiero kata Azimio noyombo kata nokoyombo kaka nok giyombo ni. To Azimio nok dhi tieko 5 years to the next election. Koro party mora mantiere Azimio kanyo ka gidwaro wuok. Gin giwuoga to jok modong bro chako loso coalition moro to the next election mar 2027 next election mabiro. Koro wuok gino ano kane kadhi tieko ODM ni kwanza kata kaka no yier cabinet wagi. Omiyo baba koyie to omi jowa matindo thuolo piny ka e party ka mondo oteg party mondo o move party forward. Nikech mane gima wadwaro ni joma tindo mondo bindo donje telo to ginyalo donje telo nade. Ginyalo donjo mane telo komigi thuolo no.
Ero kama na inya konyo joma tindo mar mondo miyo milemo bende aseneno moko kuom gi bende osebed kata mana ka bedo fronted iketo gi kanyo mbele mar mondo bi gin bende koro giyude lemo mopogore opogore ponono ni jotend migepe mowala ibro bed ka ipuodho ma bende mako wacho ni mako lemo mopogore opogore e duond bura mar ODM. Ineno kanyo minority leader ma bende Opiyo Wandayi omako, ineno kanyo opposition ma bende Oparanya gi Joho bende omako. Wach ma kamano chak kod George Magomba. Joma tindo bende koro mithuolo. Koro warito winjo ni ODM kaponono ni jod bura magi ma bende owal. Kaponono ni omigi kata mana od bura puodhogi. To koro chama mar ODM ka idwa pang nade? Koro ok ang'eyo ni nitie chik moro mawacho ni ok inyal bet party leader to deputy party leader to in CS. Although apane ka in a cabinet to konego I play active partisan politics. Koro your advisors mag ODM biro decide ang'eni minority leader to koro nyaka yier manyien. Mabende ato damor kabisa ka ODM break tradition mabende yiero wang'ni mama donge mine bende rom jakombe the champion gine mime kocha Emilio Odhiambo bende Milo bende romo ga Roma koro lakini yawe ng'ang'ni yawe dware kabisa nyicha nene gaset kondiko kata Jared Okelo gere MP mara Otiende Amolo kendo Okelo wacho no board ware lakini Otiende boromo go kora kana to campaign negine ne opponent koso jogo opondika nyinge to apani en opportunity mar jotelo mamoko mondo donji. ODM nitie gi jotelo king'e ODM Executive Council nitie joma solid makata ka jomoko sudo to chako donjo kendo wantie gi Rosa Boyo Giri nitie kanyo wantie gi Timothy Bosire Giri mag jo ODM mosebet wantie gi vigogo ma trustees machalo Oburu Odinga Giri. ODM is national. Gibro yudo kendo joma nyien manyalo tero party to the next level. Kech jomoko bino sebudhe gigi. King'iyo parties madongo kata America, Republican, Democratic Party giri yudo kantie co-chairs gibet bang' ndalo matin to giweyo kendo joma chielo biro to party vibrant sate ok thoe. Akini nitiere gimida medo Eli kapok adhi e thor wach machielo. Yes, kaka Judith owacho, aparo ni onego wabed gi intergenerational political dialogue. Ok en business as usual. Ma anto affront ni ODM komi thuolo mar yiero minority to gikaw young MP mantiere bunge kanyo. Gimi thuolo no. Because Babu Owino nitiere kanyo wan gi kijende matindo e parliament. Gimi intergenerational kata wadwa wuondore tarik 25 dwe mar auchiel noketa stop. Kenya nodok e reverse gear. Mondo gik mwawacha wakisia wach economy, wach governance, rawere nyaka bedi. Judith owacho kendo politics, governance, from the county to national level. I'm not talking about ODM cut. All the political parties nyaka embrace young people. Mondo vibrancy. Ok ni joma dongo ma higni 20 kendo pata bende kanyo bedi because already one gi co-principals are chair but minority ni koko mi mama to wami kijana koko mi mama wami kijana. That should be the narrative. Magudu te warito neno nyakwarum gajuan kaponono ni biro bedi kiketete maneno ka moko kuom jotelo mopogore opogore mantiere kweth mar ODM bedo sako temo kesera marambolo yiera gisebiro naka gindike mbui mopogore opogore. Ekin thuolo mar dakika 20 mabedwa dongodo bende kik wi wawil ni jatend piny nyakwarum gajuan notimo limbe mare mano mar ndala 4 e gwenge mago mag Kadhowadh Nam Chumbi. Limbe mabende notieko odiochieng' manyoro to chaka gi masiasa bende osebede county mano ma Mombasa. Lit mar siasa koro ntiere banka koro ntiere mokuom jokanyo mag ODM mabende nowal ne kombe mopogore opogore. Siasa mar agoko kod goyo kor bende koro sako nyiedhore. Waonja na report mabende jafwambo mar county ma Mombasa Joja oko noloso nwa bang'e wabiro bedo koporo wach kotenre kod mano. Jalup jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo e od bura manyali e kaunti ma Mombasa kuma ne osidhe ayanga gedo mar sikund tiego rowere tije mag lwedo. To kopogore gi romo mamoko mosebedo katimore nyaka ne ochak limbe mare Kadhowadh Nam Chumbi, jotend duond buch ODM ne orem yore nyasino gino mane ochiero gweruok mag weche siasa. Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya, tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunyoane vizuri hapa.
tulivyoambiwa na rais tufuate huo mkondo, na waona hapa viongozi wa UDA, mkondo ni huo. The president is the president, and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali, ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Okang manyocha jatend piny okawo mar walo mane en gavana ma Mombasa Hassan Joho e thuolo mar tend migawo ne bende onyuolo paro mopogore, kuma jomoko ne osire ka ji mamoko to chal ni ne kwedo okang' ma kamano. Kata kamano, Ruto ne osiemo wang' jaod bura ma Nyali Mohamed Ali kaachiel kod jaod bura ma Iyala Hassan Omar kodwa ni giket thenge pogruok ma gin-go kaka yor dongo piny Kenya kod duond buch UDA kadho wadhi nam chumbi. Shukuru sana kwa uteuzi wa mawaziri akiwemo ndugu yangu Hassan Joho na mimi mwenyewe ili tuongoze katika serikali yako. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Na mimi nawaomba tuache uhasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. Nawaomba ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. Isechegogogo, Ruto ne onyiso jopiny ni gin ema gin kod ratiro mar yiero jogo ma gidwaro bang' jaod bura ma Nyali Ramoni oikore mar tayo duond buch UDA Mombasa en owuon. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu. Mimi sitaki kukatisha mambo ya kiongozi yeyote. Nyinyi wananchi ndio mafundi. Si nyinyi ndio mtachagua? Si mnajua kuchagua MCA? Mnajua kuchagua mjumbe na gavana na senator? Si hata rais nyinyi ndio kusema? George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwara mgojuang charaka gima chuos chako lore kaunti man ma Mombasa iwacho kanyo ni koro manu mugi motos chako yangore neno kanyo pogruok mar paro mabende mienjo kanye kinda mano jaod bura ma Nyali mano Mohamed Ali kanyakla kod jaod bura ma Iyala mano Hassan Omar mano kotende kod weche mag siasa e kaunti man ma Mombasa. Jatend piny bende no yudore akire keke koro charaka gima koro thego gi were uru beduru tenge achako di Judy lieti mar siasa e kaunti ma Mombasa diwachang. Okay, kawa dhie gwenge ma Mombasa kaluwore gi kaka liet mar siasa chalo, aparo ni ati always bang yiero to liet mar siasa chakorega, nochakore chon, ok dang' wawach ni en sani. Kwanza president wa ema nochake, to mano en trend mantiere e Kenya kaendi. Koro ana kwayo maneno madeber to jok malaro kombe Mombasa already gin e telo nafases gode nafas mantiere ma giwacho ni ati awinjo komar wacho ni an ready mar tero UDA mbele. Moro no bende nini ma MP Manyali bende wacho ni en ben ready. Nafas ganda kwayo ni giwene jok mayudhe koro nikech Gen Z kanu woko kata seche makin kanigo awinjo ka giwacho ni wach Gen Z vijana koro gi mention vijana but kochopo kar lemo to gidwa miyo vijana kara vijana gidwa yudo telo sadi. At the same time vijana gimanyo tije, kidhi manyo tich idwaro experience mar 5 years, idwaro experience mar 10 years, gidwa golo kanye koko migi that experience by now mondo gichak gi sani giwe telo ne vijana. Gin gibed gi chien
mondo ginyisgi yo, lakini sani giket vijana mbele mondo mi ochak telo gi sani. Giwek luongo vijana gi e tokwa to gi mbele to kochopo kar lemo to giketowa chien. Erokamano ahinya. Pogruok bende nomienjo e kinde Mohamed Ali gi Hassan Omar. Pogruok ma kama bende Eli nyalo penjo ni en pogruok ilaro ang'o mane kaunti ma Mombasa? Nitie gima iluongo ni party dominance. Jogo iketre ratil ere duong' ne nyawadgi. Number 2, koro wan gi interparty rivalry. Koro ochako mienjo kendo. Nye wan gi ODM in the opposition, wan gi ODA in government. Koro sani jogi te embrace ng'at achiel, nyaka achiel mane ilaro cha. Koro nyako ni ODM ni kode, nyako ni UDA bende ni kode. Koro the dominance rivalry cha ok en Mombasa kende. Wabiro nene kata nyaka Nyanza kode. In fact, a good example kane Ruto biro yao Kanyagwal irrigation project. And then tiere jowa mowuok Nyanza mano sedhi kaka Ruto chon. They were expecting nika the president obiro gin madhi kao census state. To Ruto be kana riek nonge the local politics. So what he did, nonge kama nuso kata chiel, no wacho ni eno represent national government, nyongo represent county government. And in fact, no jioling tima jiwu kata anoma timore. So koro gik machalo kamago dhibete Nyanza ka koro a good example. Chieng' Maruto koro biro kata Sinyameta wuok Migori. Ode Migori. Mbadi be nitie. Iparo that dias de chalo nade. Nikech noja ni kod mana kinde mokalo kapo nono ni jatend piny obiro moko kuom kweth mapingo piny wacho ok dwar to jogi dhi. Sando koro gidhi gite. Gino gima notimre Mombasa cha dhi neno koni ka voters okobedo sensitized ni gik machalo kamagi gima notimre Mombasa heckling nyeonge, and that was a very good signal. Ma ne onge jomomiyo jowadgi pesa ni the heckle ngane, that's political maturity. Ma moving forward nyaka wanyis voters ni ji nyalo bedo kok dwarre in principle or in ideology to wan wabedo jo Kenya as the right voters. Bende sesa machiel mabende nyiedhore en wach mabende koro lemo kata mna pok mabende no mi kanyo mane en gavana machona mane kaunti ma Mombasa mano Hassan Joho. Winjo kanyo ka Ali wacho ni obeda mano Mohamed Ali mano Jaod Bura Manyali wacho kanyo ni Joho podono ni opodne lemo makamano ok en CS mano mar CS mano mar piny Kenya. Sharon moko to bende gin gwal ingeni kendo edita ni oyude maber ni chwolore chwolore adieri ingeni ka in Ruto tidhi Mombasa titemo yudo kura titemo tiyo gi party mar UDA mani imiluongo ni retail politics ikawe achiel to kidhi gi ODM Mombasa to mani ingeni koro wholesale koro ikawe jumla to mano gima biro timore kata na Siaya kech sani Siaya UDA ka ji kore kech ng'ama nigi piny en odero engineer to joma bende neno ni gino nego bedi machalo kaka obila owino geri bende nitie kanyo koro nyocha nitie kaka giyware e kind joma neno ni gin makoro nego wanegi to gi joma jopiny dwaro ka koro ewi mano te Ruto ywegi duto mochako kelo mana Wandai. Koro kanyo bende ngeni chieng' ma Ruto biro gi Wandai bende ywak gweruok moro nyaka bedie, lakini ng'ama riek to somo piyo kuma piny orieyo tiluwo. Kia Nyanza wakucha joma chalo Senator Jianda geri apane giti gi rieko ni gichak manyo kuma jakom nitie piyo giyud gweth kapok gidhi kapok jakom odhi Ethiopia. Ineno ka gavana ma Kisumu Professor kanene SDP to ne koro siasa ne bagni abaga kata mana gavana ma Siaya Orengo kane giduogo magifwenyo ni nitie ecosystem mar luo ka mitiyogo magidonjo to kariagi ochako blossom. Kata kidhi America, Texas, ok idhi chungi Democratic Party, kidhi California, ok idhi gi Republican Party. Nitie economic, nitie political ecosystem ma nitie gweng'no. Koro Mombasa en ODM largely. Jogi mondo chak tudre gi jakom gi Joho ka gidwaro ni mondo chieng' moro gibende gibed governors. Nitiere moko mote kama na kijal kesna moko mote adeka somo mar mondo motiek chenro makama otenya korom ga jwanga na kaogi abro bedo ka kaogi man mapiyo piyo. Nitiere ote moro kanyo gi Harris Mart wacho ni adiera mantiere wacho no kang'eyo gimomiyo ni oking'eyo gimomiyo ni jomigori iweyo oko seche te kata sani yiero manotim mag jotend migepe ok dhi kodwa maber.
Iwacho kanyo ni koro penjo ma wan go en niya, bin wan jo Tanzania ok wan jo Kenya to pok okonwa. Iwacho kanyo ni nyingi Arizona Airo kiwuok Rinya Awende. Iwacho ni lemo mag CS kama jotend migepe ok neno nyinge kanyo minority samoro whip cha kone yawa Harisa ema wuoro to kosa to ni January nyalo bedo barge. Musafi Mike ni wacho ni PNU pimo piny Sharon kata kara PNU pod nitiere ga to ka gin tiere gin gi ang'o e mesa wegi ketho Azimio mondo ng'ato ka ng'ato ochak tugo e dhode. Wan be sani wada winjo maber kaka jomoko osebedo ka winjo maber. Magi note mopogore ma bende osebedo ka mienjo. Kata kamano adwaro mar mondo mwatiek twak makama nikech wadongi matin e dakika 10. To Jody in macha kodi county mano ma Migori. Kata bende magi duto te timore, siasa ang'eno osebedo ka timo nawe e kor gwenge mopogore e county mano ma Meru. Bende wiwa kik wil gi wach gavana e county ma Meru, mano Kawira Mwangaza. Manyaka sani nitiere kendo bura machielo mar thiche oko ma bende doho ma Nyeri, mano ma Meru. Koro nowacho ni koro jodongo mago mag Njuri Ncheke wach makamano oternegi mar mondo mi gine kaka ginyalo wacho ni gisolve dispute resolution. Bang'e ka Njuri Ncheke biro bedo ka twakie nego bedni wach makamano court documents ichwalo ne gi odiochieng' makiny mano chieng' tarik 31. Bang'e koro Njuri Ncheke ema biro bedo kaka winjruok ma bende giseyiere mar tere doho kendo. Awinj mano pachi gi mano gi wach ni mogik intere county mano ma Migori. Sharon anaparo ni ati wach mar Kawira Mwangaza ni nochakore achaka immediately after the election. To oseyuare aming'a manotere nyaka e od bura mamalo, ochako tere Senate, mochako duoke ne MCS mondo mi gilos wachno gi MCS mondo giti kanyakla achiel. Kendo koro kochako muoch sani ok ang'eyo ni en ang'o marach gi MCS ma county no momiyo gi frustrate Governor Kawira sana. Being ni she's a woman, aparo ni bedo ni en ng'ama dhako and en very strong to en firm emomiyo MCS gi frustrate. An kanyo daneno ni mondo mi jotendwa omaka nena jok ma mine gi eki sana nikech tend joma mine ber kendo waseneno tend joma mine Kenya kaendi. Giwek keto joma mine bedo frustrated gi chuo gi eki. Wan bende wadwaro ni mondo wabede gi nying ni ng'ama miyo otimo gima kama to dala ma ng'ama miyo orito e dala maber. Koro kane jo elders go okaw wachno, anta neno ka en gima ber gidhi gilos wachno endo maber mondo mi jogi eki omi Governor Mwangaza Nyawira omiye thuolo mondo mi oti nikech en gi chia mar tiyo. Taparo ni kwe onge county no. To kendo ka wachako waneno ka wachako wadhi e parliament kacha to waneno ka joma mine tin wan gi gap, a very big gap mar statistical data wacho ni around 39 mar joma mine onge bunge. Senate bende wan gi a bigger gap. Wan kaka joma mine ok wanyal yie ni mondo mi Kawira Mwangaza obed impeached at no any go zone. Ana awacho ni ati wachno mondo lose amicably olose pole mondo mi jogi eki omi thuolo Kawira Mwangaza nafas mondo otine jo county ma Meru. Giwachni mogik Judy kintiere county ma Migori dibedang. Wachna mogik kane county ma Migori adwa wacho ni ati jo Migori obeda gi kwe. Baba pok otieko tich eka nochako neno ka SMS biro maliet ma very hot ni ati Migori chalo ka gima wan Tanzania. Babo nego ng'e anena wachno, ong'e anena Migori sana kiko we Migori oko nikech gin be gigoyo kura. To gin be gidware ni mondo wadwaro ni wane ng'atwa mbele kacha chande wati abaro Migori. Otherwise jowa manoyier mondo dhi otine jopiny giti maber kikoro wacho bede ni ati ni kori goyo wani dongi neno ka nomigi otamogi akwayo ni jowa mondo dhi oti jok manomigi the likes of Oparanya, Joho, Mbadi and Wandai gidhi giti maber ne jopiny kendo giteme keto ngima jopiny mondo obede kamoro maber to gipar youth giluonge jowa
nyithiwa chandore, nyithiwa nigi a lot of experience, nigi a lot of papers, jomotimo degree to tich onge. Gipare jowa mondo gikete nyithiwa kamoro mondo mi oyude kaka ginyalo konyore. Erokamano ahinya, to magi nyalo mana kete tim kapo nono ni jod bura opuodhogi, kapok opuodhgi to ok wanyale yango. Koko mano Judy Aguni, erokamano ahinya kuom gi thuolo mano mar twak kodwa. Eli, wach makoro Kawira Mwangaza odhir ne jodongoni. Bende paro ni en okang' mowinjore nikech Kawira ni par ni osechwal ma od bura mar Senate osenyaka rese mar mondo mi kik dhi cheok. In fact, mano gima nyalo konyo because ing'eyo ni unlike Luo Council of Elders magin gionge dual, but jo Council of Elders during cheke gin gi political voice. Ting'e wach Kawira ni nochakre wago kane timo nomination mar UDA. It was hotly contested. Ma paro ni nentiere out behind the scene manotimore. Ma sama ne koro donje sirkal rivalry no chakre wago. Emomiyo that county no chaka lweny e wago through the MPs. Koro the local politics makanyo tend to play. Nitiere ng'amo mako MCS moko 20, ng'ano mako MCS moko 30, ng'ato mako. Koro mano emomiyo sano duoke e njuri nicheke mondo luongo jogi te gibed gi gimiluongo ni out of court settlement. But gima nyalo wacho ni governor to nigi jopiny nigi ratiro mar thicho oko governor kokti. The constitution is very clear. Whether you are a woman or a man, you are a youth. To gik ma MCS go kelo they are baseless. Otherwise, kaji itiyo gi basis ma MCS ma kanyo goti. Dikoro waonge kata governor kata chiela Kenya ka. Katieko. Tarik 25 dwe bara uchiel. Podi nuoyo. Aburo nuoyo. Kenya not kaw gimiluongo ni reset button. Ma way forward out of this nyakwa bet an champion to national dialogue. Mondo wabed piny. Ok ni dialogue mutingo joma dongo. Jo kanisa North State House nigi mbe gidwaro dialogue. To joma nodhi kanyo negi jomoti lilo. Makiani kanisi nigi begine kana gi youth council mag jo kanisa. Joma dhi dwaro dialogue ni wadwaro ni rawere bo ket half. To dong mokwongo inyalo karamna paro mane jatend piny owacho ni koro dialogue karamna twak makamano ibiro bedi kitimo gi ji 150. 50 neg beni gin rawere. Do ne gin gisewacho ni gin leaderless? No. Watch mar leaderless, formless, that narrative is dying a natural death. Nitiere a political governance. Wan gi gimiluongo ni you organize. Number one, you mobilize. Gen Z nobedo mobilized. Over 4.something million digitally. Sani no nego beni koro gichope level mar koro gi organize themselves. Mondo gichope table. Onge gima gibiro bet ni jatend piny nika to gimbe gin ku. Anda bet Gen Z, anja millennial. Chieng mane Ruto luongo meeting cha. Emana dhie kata gotieno. Taketo jatend piny wacho ni positions bedwa yerogi 40% nyaka bed mekwa. To kane gi boycott that dialogue. Gik matimre mbele, the only solution madhibet kanya kwa bet gi the objective and constructive dialogue. I'm the proponent ma dialogue. Number 2, intergenerational political dialogue. Ma any parties o kata ODM kende. Nyaka koro wang'ere ni rawere nyaka me space a political parties. The all ecosystem are political parties. Rawere nyaka mi thuolo. Obede sub-location, obede ward, obede sub-county, obede county at the national level. And lastly, gap nyo yudore Kenya ka. Mamano be nyaka walosa kama champions of peace we deal with a lot of security issues. Gap nyo yudore Kenya ka. Ne Kenya ka nyo bet kama the Luo no tama. We were not stable politically. Ma anyone we more bila matek ne nye nyalo riwombo pain. And that's why Ruto nyotemo ni mondo political base ne obed ma strong. And gima na wacho all the political decisions more make waket jo pain mbele. Erokamano ahinya CPA George Magomba wachin mogik meditie gode bin mane. Erokamano koro ato nadhi mane law school kadhi limo osiepna moro. Koro kangelo anyata nge jurisprudence awinjo to makoro court dwa kelo mar jurisprudence to koro omako dhoga jodongo to ber kawuoyo kaketo wach piny lakini naneno ka Faith Odhiambo wacho ni gini omako dhogi lono obam
koro ang'e ni gibiro pinge court Wach doho tero ne jodongo. nitero ne jodongo bende ber kaketo, lakini process gi cha en ga parallel. Arbitration bende ber, lakini en parallel. Ok ni court ni aneno to kete kacha bende mono onge. Njuri jeka gina joma chuo to kendo gin joma bende timbegi pod ok gipendelea kor ka joma chuo ahinya. But Nyasaye biro joma mine Nyasaye biro konyogi. An katieko ayie gi nera ma Iliopondo, ma nera en wuod Alwala Kumbija kama minwa noaye. To ayie kode ni 25th June noloko pinywa ni. Adwa ni mondo party wa ok oti gi opportunity Gen Zs. Ang'e sani jo Gen Z kisomo e mbui ka ndito ok giyie kendo gichayo ODM kendo giwacho ni magi joma oseusogi kendo ok gine pogruok e kind ODM gi parties moko. Lakini jowa gi pod mondo manygi amanya, wan gi Gen Zs ma jo party. Omanygi owuo kodgi mondo ideas gi mondo ketie e government. Katieko to bende ng'e ni nyaka mos jorarieda. Ne ang'e ni mang'eny chiko itwa kuomgi. Gin bende gikawo mana spirit mar Gen Z. Kek ng'ato wuondgi ni CDF ni apogo CDF apogo kia kama ng'ato biro e liel gweng'u to golo kata 30,000 imiyo padri to nyithindo to kwamo kanyo basari 10,000 bende mana 30 momi skuno. Mago koro kalongolongo manyaka wakwedi e thuche wa kuonde ma wantie Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay gi Kenya mangima. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya, wach maliw ahinya kanya. Agoni erokamano ahinya George Magomba, CPA George Magomba. Agoni erokamano ahinya Iliopondo. Wagoni erokamano kanyakla kod Duko Judith Kintiere County mano ma Migori. Samo mayo wang'wa dakika na achiel tok saa adek mano mar okinyi. Weche mopogore opogore nyakorom Gajwang' timore nikech piny Kenya ka kinde ka kinde momiyo ni wantiere kod weche manyien. Mamoko kuomgi bende Joyce Oduor ikore makoni kod kocha mano mar kelo ni e chal mar fwambo. Magi gin weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwaluwo ni odiochieng' ma kawuono. Moko kuomgi ibiro bedo kiyudo e twak ma bende nyawadwa biro bedo kadhi godo nyime mano Cleophas Oluoch e chenro mano mar mbaka oromo. Moko anotimore kono romo saa 5 nyakorom Gajwang' ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien mago mag migago mano ma saa 7 mano mar odiochieng'. Bende kopogore gi mano pat ni wantiere gi thor weche mopogore opogore bende twak e chenro mano mar mbaka oromo ma bende nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo godo. Odhi bedo kotwak gi jolony e weche mag somo. Wang'e ni tam mar 2 nyakorom Gajwang' orumo. Nyithindo osechako loro, jopuonjre mamoko noloro juma mokadho, moko bende loro jumani. Kaka janyuol ikruok mane ma intiere godo mano mar rwako nyathini dala kanyo. Nikech jonyuol bende wang'e ni wasebedo gi dich makoni kod kocha. Joyce Oduor oseikre nyakorom Gajwang' mar kelo ni chal mar fwambo. Joyce, wageno ang'o odiochieng' ma kawuono ma bende lieti mar siasa bende osebedo ka koko piny Kenya. Sharon niwacho kanyo makare ahinya, twak obedo maber kendo twak obedo mong'ith ahinya kaachiel kod welo mane nitiere godo odiochieng' ma kawuono. To ka wadonjo chenro mar mbaka oromo, wachako kod chal mar fwambo, mago weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gweng'e mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono od bura mamalo nitiere kod chenro mopogore opogore. Ka odiochieng' ma kawuono jakom mochung'ne komiti mag loso wechego mag budget odiochieng' ma kawuono bobedo ka opedho mano report e wi paro mar chik mar omenda e od bura kacha. Wang'e ni jod bura biro bedo ka luto ombulu mar wito oko mago fuondi duto manitiere paro mar chik mar omenda bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne orem chuo koke e paro mar chik mar omenda kendo koro ibiro bed ka iwuoye oko kata iwite oko duto. Kaachiel kod chenro mar Senate kod weche matimore e counties duto abobedo ka kelo ne nyakwara Gajwang' e chal mar fwambo. Sharon. Mago gibathoth nyakorom Gajwang' mana ka nyadendi Joyce Oduor oselieko ni ibiro bedo kiyudo e chal mar fwambo. Rituru masani nyinga Sharon Ong'ao.
Iunje ba no kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu. Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa, na ndikwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu toa kwata andu matuendete na ngoe mwetu kwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Chikite kamano. Kitieko aboye. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Gigo nyaka nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi